ok nyal tim kamano e ong'ala achiel. Engagement with the provider. Governor Mahoma Bay Gladys Wanga ne en wendo mar komiti mar od bura mar Senate marango kitiyo kod omenda mag jopiny sipak e weche motenore kod report mar janon bugi maduong' mar sirikal e hiko mar 2023-2024. Jakom sipak Moses Kajwang' oyawo twak kod pako tend Gladys Wanga kuom choko osuru mohewo bilion 1 ma en malo mar osuru mane gigeno choko e hik 2024. Maybe we sound cynical because we are not used to success stories within the public finance space. The PBO is telling us that your revenue potential is 1 billion. You have exceeded it. I mean, it is a kind of, we should be congratulating you, but you need to prove to us those numbers. Wanga olero ni medruok e kwan osuru ma kaunti ma Homa Bay choko chakre ne okawo telo higa mar 2022 obiro kaluwore kod chenro mong'ith mar yaro dero mar choko osuru kaachiel gi dino rode ma omenda mag jopiny osebedo kalalgo. The other revenue streams, if you look at land rates, for example, actual revenues in 2022-2023 was 5.9 million, and then actual revenues in 2023-24 was 8.3 million. That is for land rates as an example. If you look at single business permits, in 2022-2023, there were 61,770,000. If you look at 2023-2024, we moved from 61 million to 99 million. Komiti mar sipa kata kamano oketo Wanga gi penjo mar dwaro ng'iyo gimomiyo kaunti ma Homa Bay tiyo gi mahawo atamalo 55 mar omenda e chudo mag osara ka irango report auditor general. If you've got 55% of your expenditure going to salaries and another 11% going to the county assembly, already 66% is not available to you. And it will be very difficult for money to flow in that kind of scenario. Wanga oyen gi tiyo gi omenda makore lache chulo jotich osara mak mana ni chenro mar duoko piny kwan jotich en chenro ma ok nyal timo yo ng'ala achiel ka osingo mar duoko piny kwan jotich mos. You know, if you have to remove 500 employees from the payroll and you go for it, you yourself will not be able to sit here in Nairobi. Neither will I be able to sit in Homa Bay because it's a community government and it's a very political process also. So Senate ka opogore gi duoko piny kwan jotich, Wanga oyango ni giseketo chenro mar tieko wach ma jotich manyawawa ka gitiyo kod lony manyasani. We had over 2,200 employees on a manual payroll as of 2022. We have moved all of them, got for them PF numbers, and moved all of them to the IRIS. That is how serious we've been on this matter of HR. Thank you, Chair. Komiti mar sipak bende oketo Wanga e koke mar lero gope mohewo bilion 1 ma contractors bandho tend county ma Homa Bay. Wanga kata kamano oumo yie piny gope maromo bilion 1 ma pod contractors bandho sirikal mare gin gope mabandie ma onge adiera. If someone has presented a fake claim against the county government, let us call it what it is and hand over those files to EACC and DCI. Korka kore, Moses Kajwang' ojiwo counties mondo chwal contractors mabandho counties gope mabandia e nyim duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC mondo kawnegi okang' mager. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mano ne gavana ma Homa Bay mantiere nyim komiti no mano mar sipak mano mar Senate. Kamachielo en ni jotij county ma Homa Bay manyo jatij county ma Homa Bay mano chungi e tich Beatrice Masi Akugo odonjne kod ketho mano mar rocho ratiro kendo kelo hinyruok ne jafwambo mar People Daily Habilo Nyango. Beatrice mane ochwale nyim jayal buche Jacinta Orwa odonjne ni en kanyakla kod ji mamoko mane onge do yande gi kelo hinyruok ne jafwambo no. Do ne owe thuolo kanyo kod rambul mar siling 30,000 kata omenda chieng' mar siling 20,000 kaluwore kod okil mare Agure Odero. Beatrice odonjne kod ketho mano mar rocho ratiro ma jafwambo kendo kelo ne hinyruok ma onge mano mantiere kar kanyo ma weche maliekore noketo e mbui. In Homa Bay sub-county, within Homa Bay County, with others not before court,
You willfully and unlawfully assaulted Habib Onyango Olo. The accused person is admitted to a bond of Kenya shillings 30,000 with a surety of like sum, cash bail of Kenya shillings 20,000, pre-trial conference on the 30th of September 2025, otherwise remanded in custody. She's been charged with offense of assault, not kidnapping, as it appeared in the social media. We asked the lawyer for the complainant, for the accused, I would ask the complainant to withdraw the issue of kidnapping and apologize accordingly, because what is before court is totally different with what is going in the social media. Kamachelo josiasa mano ma ibiro joki kod tero njore romo mago mag siasa e county ma Homa Bay kod counties mamoko biro rado kod mirimb sirkal. Ma en siem ma ogol kod jatend migawo mochung' ne arita kwe pacho kae Kipchumba Murkomen e kinde romo mano mag weche mag arita kwe midendo kanyo ni jukwaa la usalama e county ma Homa Bay. Walter Nyambaga nigi mathoth. Sirikal badelaj. Siasa machano chwalo junjuri koda kambraki marakore kod jirombe mag siasa e kendo rocho machwowe kod inyruok e county ma Homa Bay sani koro ibiro de kong'ino. Ma bang' jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen e golo siem mager ni plais mar sirikal dhi ngwamo jonjorego. There is a great understanding among leadership in this area that it is important to have a peaceful environment for campaigning and political competition that is issue-based and that can respect the rights of all the other citizens. We are glad that the security team, where they have found gang members who are carrying machetes and clubs and other crude weapons, that they have been dealt with decisively, and the courts have, the DPP has taken the step to charge them in a court of law. Some have been convicted, some their cases are ongoing. Mawache kinema Beatrice Masiaguko maena chich maitudo kod monjo jafambo Abilo Nyango ne ochwale do kitude kod ketho mag monjo jafambo no kendo e thuolo kod rambun. Murkomen opoyo gavana ma Homa Bay kuom kawo okang' mar chungo e tich apisa no. And it was a very unfortunate situation that some of government officials have been implicated at the county level. We appreciate the fact that the governor has taken administrative action. And the other enforcement-related actions are ongoing. And as I said earlier, this kind of cooperation is really welcomed when the leaders are recognizing that gangs and goons are not useful for our security and for our development and also for our politics. Murkomen okonia sama koro yiero madundo chopo kunde kaka Kasipul, Ugunja, to kod kunde mamoko. Jore mag wang' teko nyaka koro thiny oko kamineme e kendo rang motegno. Jatelo bende ogolo siem ne achudhe maluchore kod mwandu ma ok opuodhi kendo donjo go e thurka koluwo nam lolwe. On the question of beach, we continue having many challenges, by the way. The BMUs are really helping us. The beach management units are helping us in security operation and manning the lake and so forth. But we also have challenges because those are the areas where contrabands are being brought in, and including drugs. And therefore, what is called harassment sometimes is when the Coast Guards take very stern action. Romani obagi mageto lwasi magarita kwe moyangore kaka jukwaa la usalama e Homa Bay. Murkomen okonia pedho moridore sani koro mederedi ne yedhe mamero ji e kendo chiwo siem ne mine machwako ndiwo e bwo aora kendo uso ne ji mer manyalo kelo hinyruok ne ngima dhano. I think that by and large, not just in Homa Bay but across the country, the Kenyan population is extremely supportive of these serious regulations, step towards regulating illicit alcohol and drugs. People are suffering. Families are losing their loved ones. Young people we are getting wasted at a very prime age. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bod mochung' ne yiero duond bura mano mar ODM koro
biro bago welo mar mano mag jogo malaro otiko mar yiero no ma adundo e yo ma opondo mar ombulu kata midendo ni secret ballot ma biro e seche mamoko kuom jolar kom e yiero ma adundo e kuonde chung' bura ma Kasipul kod Ugunja. Okwero jotelo mag ODM mondo mi kik donjre wach welo no ma ichano bangi juma manyien. Jofwa marwa Eric Owenga nikod ler mathoth. Yiero madundo makar chung'o ma Ugunja gi Kasipul koro medo jimbo lit mokalo motelne chenro mar welo juma manyien. E kar chung'o ma Kasipul jolaro otiko 5 koro biro chiwore mar manyo otiko mar ODM e chenro mar welo ma ochan bagi tarik 24 juma manyien. Kasipul ji 5 biro laro otiko gin kamoting'o Jojo Tieno mabendo ng'ere kaka Jombuta, Newton Ogada, Okindo Majiwa, Ottoman Adel gi Boyd Were. Romo mane kuku mar yiero mar dundo mar ODM bago kawuono kotele gi jakom mar kukuno Mikai Emily Awiti ne gichopo e winjruok ni welo ibro bago e yo mar secret ballot. Nikech ka ok Baba Raila Amolo Odinga to teko kod forces moko mathoth dose ka wacho ma ticket mar ODM mose chiwo kamoro to Baba neno nikech en gi jawuote mochiek mabith kendo motegno mongirore. Baba neno ni mondo kawa terwa normal process mar by election kendo kwa dhi time gi yo mora mora wadhi time kokalo kuom yo mar debe mimi yo tasting yo picha jachung wadwa ni mondo wa address jo Kasipul ni okwadhi dwaro koko e level mantie constituency wa because jok madhi go kura kanyo either gin nyithindwa gin minewa gin wuonewa nikech wadwaro ni kura mora mora obed kod haki mare kendo tim kura kumonego beno time kendo kik bed ng'ato kao kilometers 5 mondo go kura. Aparo Commission for the first time, Commission owinjo ywak mar joma chung. Kakar chung oruma ma Ugunja, ji 3 kamoting'o Medusa Fred Owino, Joseph Alur gi Moses Omondi biro laro otiko tarik 26 mar juma manyien. Jolaro otiko kata kamano kwayo ni welo ma juma manyien no kata nomination onego ta e man thuolo. Jomokalo apisas madito mag ODM kamoting'o jatatije Oduoro Ng'wen gi jakom mar ODM Gladys Wanga nosingo ni welo ibiro tayo e man thuolo kendo maonge kod dewo ng'ato ang'ata. Ka ok watang' ma wa conduct yiero ni e yo mowinjore to wanyalo bedo gi chandruok e 2027. Wadwa ni mondo party maro maduong' chama kubwa mar ODM ochako duogo kel johera gi machiegni kendo wawinjore kaka candidates rather aspirants mantie ka ne wadhi chung kendo wadhi timo election maonge koko mora mora. Mokum jotelo mag ODM osebedo ka nyiso chung margi ni jolar kombe moko ahinya to kata kapodi ok obag welo mar chama. Gino mane jolar kombe okwedo mokalo ka giwacho ni biro thiro teko mar ODM. Kiwuok in a different constituency and in official mar ODM kata in bunge mar ODM keep off be dalau rit yiero mang'owa madalau to ka waseyiero a candidate within our party to yiene jo ODM te mondo koro bi mondo wa support our candidate against ng'ama chielo madwa chung mawuok from a different party. Ni jogo matiyo party, jogo moseyieri party sani, chairman mar party, secretary mar party, jogo matiyo party sani orit mondo party otim nominations. Jogo moyieri party kendo matayo party dibet matek kakoro ayudo party no kata ng'at machielo yudo tido koro chairman mari okiwuoth kode. Ombulu mar Kasipul idhi go gi jo Kasipul. Kato wadhi timo ombulu kokalo kuom yiero mar ballot paper ma ok dhi tigi tab. Onge ng'at mowach malongo ni mondo wene wadgi to ji dhi wuoyo gi jopiny mondo jopiny oyier ng'at ma gidwaro ma giparo ni nyalo kelo loch makare to gi kweno madwarore Kasipul. Dun mochung'ne bago yiero e Thuruka mano IBC ochano bago yiero ma adundo tarik 27 dwe mar 11 nyaka e alwora mamoko mane odong' thuolo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo odo mamalo wito oko dwaro mar apis jomin buche ODPP mar wito oko buch mibadhi mamiano jatend migawo mar Saga kod ohala matindo Wycliffe Oparanya e mibadhi mano mar omenda maromo $56.7. Do wacho ni dwaro makamano en ataro mar chik kendo thiro dwaro mano mar bedo kod bedruok kod adiera e buche mag mibadhi. Do wacho ni apis jomin buche mano ODPP ne odonjore tije mag duol makedo kod mibadhi EACC bang' rango neno manyien manokel kod kinde mag Oparanya kendo bang'e golo paro mar wito oko burano mar EACC owacho kanyo ni notimore kata nobedo ni gin negi to negi dwaro mondo mi omakne Oparanya buch mibadhi kaluwore kod neno manitie.
Piny owacho chako ayanga chenro mano mar geto oganda maonge kod oboke mano manyalo konyo e fwenyogi. Ma en kinde ma idhialo odiochieng' World Identity e boma ma Homa Bay, chenro mano tele kod jatend migawo mochung'ne arita Kipchumba Murkomen. Kaka achiel kuom yore mago mag neno ni oganda duto ofweny kaka mago ma pacho kae kokadho e oboke mago mag nyuol kod opande. Bende Murkomen omedo ni piny owacho temo makare mar neno ni ji duto nigi yot mar yudo chenro ma kamago. Osingo bende ni osingo mar rango manyien siling 500 mano ma oganda chulo. Have removed fees for first-time ID applicants. It's estimated that over 1 million people are just living within Kenya without ID. Therefore, they cannot be employed, they can't get share, they cannot vote. There are so many rights they don't exercise and the benefits they don't get from their own country because they don't have national ID. The discussion we're going to have with chiefs and assistant chiefs, who are actually the chiefs are the ones who play a critical role in recommending persons for identification, is that this exercise, they must walk around all their locations to identifying these people and helping them access these services, including those who are vulnerable, like persons with disability. Some of them are just being hidden by family members. Daego sekalo pradeko da chiel tok sapagari maro kiny mane makelo gik maro weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jagi somo kanya kor mukeo nyaka chisango oriti masani mabiro nono magazet kod nyawadwa Joyce Oduor kete manaka. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Tukishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Poko pogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Chigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Nyakwara Mugejuang dakika en 36 tok sapar gario mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Odura ntiere kae kod jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wamisiso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Ichio nade okinyi makawuono Boniface? Achio maber mana in ageno ni ibende chio maber odiochieng' makawuono mana kaka isewacho wan kae mondo mi wanon ni Nyakwara Mugejuang oboke mondo mano oboke man omiye siso nyalo kawo nafasi mare mondo odhi onyiew bang'e kacha. Kong'iyo gazet mano ma Daily Nation kod The Standard, dipani gazet mane manyalo usore e odiochieng' makawuono Boniface? An aparo ni wach tho mar nyadendi Agnes Wanjiru ni aparo ni en gi uzito mohingo story ma jo Nation ondiko mar weche kaka pesa ma osebed kimiyo skunde pacho kae osebedo ka dok piny kuom muda malach. Mana kaka nwa ng'eyo chien kacha men nyadendi manoneg kod ja British soldier to mondo mi family mare yud justice osebedo en gino mosebedo ka family mare osebedo ka gombo ni giyud justice but ko bang' timo nonro kuom muda malach sana koro oseyudore ni ng'ano manonege kendo idwaro ni mondo gole piny mar British kocha mondo okele Kenya kae mondo kesi obed kadhi mbele. Wang'eyo ni nek makamae gazet mar The Standard nek makama notimore higa mar 2012 nyaka sani koro familia makamano oserito kuom thuolo ma higni mathoth kendo iwacho wanyalo wacho ni thuolo mar higni 13 koro mar mondo mi gine kaka ginyalo yudo ratiro mano tokne kamano mar nyathigi. Gazet mar The Standard omenyo sigana makamae kendo sani koro familia makamano nyalo bedo kod fungro kalore ni kata nyenga jalweny kata British Army manotimo maundu makamano mane obambe kaito onege kaito wito ringrene e septic tank. Sani koro se yanga nyinge kai niluonge ni Robert James Pakis. Kata kamano nyaka sani koro sigana makamano gazeti mar The Standard omie peke it gazeti mar ang'wen yuarruok makoni kod kocha podi nitiere kalore ni familia makamano bende chich ni nyalo bedo ni nitiere kaka sirikal mano mar piny Kenya kod sirikal no mano mar United Kingdom sani koro umo maundu manotim to mana kaka isewacho higni 13 koro gigeno ni gibiro bedo ka giyudo ratiro margi. Nyathine mane jadweche 5 e kinde mane maundu makama otimore sani koro ja higni 13 en ng'at ma koro nyalo ng'eyo ni gini notimore ne minwa kendo wageno ni gibo bedo ka giyudo ratiro margi e yo makare. Kopogore kod mano gazet mar The Standard bende omenyo weche mopogore ma Nyakwara Mugejuang bende nyalo soma. Adwa wachak kod gazet mano ma Daily Nation kalno ni mane gazet mantiere godo achieng' okinyi makawuono weche mopogore gimiyo pek okinyi makawuono mano moriwo yuarruok ma bende sani koro podi nitiere. Ondike kae ni police recruitment saga MPs give 2-day deadline. Kiwacho ni 2 government agencies have until Thursday to agree and set hiring date. Wang'eyo ni mano en National
Police Service kod National Police Service Commission magi migepe ariyo manitiere kod ywaruok. Weche mabende timore kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto sani koro siro special economic zones makoro wacho ni biro bedo ka nyuolo tije mopogore opogore. Wach momi pek en kotudore kod weche mag school capitation makoro wacho ka ni free school funds drop to 7-year low. Iwacho ni mano e pesa matin mogik kama osechwal ne skunde nyaka ne chenro mano mar chwalo somo manono chaka yange pacho kae. Mane wach madwa na chak godo Boniface kata kamano kapok wachako kod wach makamano. Kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo kaka Faith Kipyego odiochieng' manyoro noting'o malo bendera mar piny Kenya e ng'weye mago madhi mbele e boma ma Tokyo e pinyno mano mar Japan. Ka bende king'iye kanyo nomor aduwa ka koro ka toka nose yudo goldi mane ng'weye mag mita 1500 mano ringo odiochieng' manyoro Boniface. En adier kwa chako mana kaka isewacho ni nyakora moga jang mokwongo pak gi puoch ni Faith komiyowa gold 500 meters ng'wech manyoring nyore piny Japan kendo osebedo en nyadani mosebedo kating'o nying Kenya malo kabisa. Wamor kabisa kod tich motiyo nwa e yore ng'wech. Mar ariyo kanyalo mana medo wacho e sigana mokwongo ma Daily Nation oketo. Adwa wadhi it gazet mar ariyo mano mar gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'i ane matut kotudore kod wanyalo wacho ni kaka skunde sani koro wang'e ni skunde biro bedo kaloro mano dwe manyien. Kata kamano sani koro jotend skunde pod ywak ni omenda pok ochwal negi nyaka gi sani. Aparo ni wachni wasebedo kwa wache chien kacha skunde osebedo kaywa kabisa pacho kae secondary schools wantiere go kendo iyudo kata ka jopuonje mag secondary schools head teachers principals mag secondary school chuno gi mondo kata samoro gi lor simu chuno gi mondo ka gineno suppliers ka biro to giwuok gi drisa giwuok gi dhoute machien gidwa hepo gi nikech sirikal ok osebedo ka miyo gi pesa on time mano number 1. Mar ariyo en ni kata pesa ma sirikal osebedo ka miyo skunde wachore kae ni osebedo kodok chien chien kacha ama wang'eyo ni sirikal ruben miyo skunde nyathi ka nyathi yudo siling 22,244 lakini wachore kae ni koro sirikal osebedo ka chiwo pesa matin kabisa duoke to siling 15,614. Mae nyiso nang'o mae wachonwa ni wabro neno ka nyithindo mang'eny ok bi dhi mbele gi somo margi e yo mowinjore nikech for example kanyocho yudo 22,000 to koro sani sirikal golo siling 15,000 mae nyiso ni janyuol ema bro dhi ofuko ne mondo med pesa modong' cha to seche moko janyuol en kotimo budget mare to seng'iyo ni an gi kokora orbo bed nagolo siling 10,000 kimede siling 5,000 cha obro yudo ka en gi pek kabisa. Omiyo ananeno ka nyithindo mang'eny ma are deserving ok bi dhi e skul kaka owinjore. Ok ang'eyo ni sirikal biro timo nang'o mondo mi wane ni to wadwa konyo nyithindwa nadi. Day schools gibeyo kabisa gikonyo nyithindo mawuok families ma samoro yuto margi ok ber to gigombo ni nyathigi samoro dhi schools. Day schools moko perform maber kabisa kendo ananyalo wacho ni kata moko kuom mondo some day school ibro yudo ka skunde mantie day schools gigo magi chano gin kaka infrastructure bro ka laboratories onge malongo classes onge malongo to magi ok bitimore ka sirikal medo mana duoko pesa mondo bende gimiyo nyathi ka nyathi chien higa ka higa. Iwacho ni osedok chien for the last 7 years to osedok chien for the last 7 years lakini higa ni emo nyalo wacho no doke chien bo chopo piny mogik ka wang'eyo ni chieng' ngeso mano mar juma mokalo jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jopuonje Romel 10,000 mane kar jot mar jatend piny bore Nairobi kae kamane oyango ni adiera nitiere deko e chwalo omenda ma miyo jopuonjre skunde. Kata kamano noyango ni migawo mochung' ne wechego mag somo pacho kae kotudore kod migawo mochung' ne wechego mag omenda bro bedo kaneno kaka ginyalo manyo solution mano ma permanent kochopa dwe mar 12 mano mar higani kata giko mar higani. To kata kamano magi duto timore kinde mabende osebed kiseyo moko kuom jotend skunde ni gine makoro gichwal nonro mayango
kwan mag jopuonjre manitiere skunde ka bende nyaka sani koro migao mochung' ne weche go mag somo wacho ni skunde ma koro chwalo mana records magge maber ema osebedo verified. Kendo aneno kae ka nitiere moko kuom skunde magazini ma Daily Nation otemo menyo ka koro giyango ni nitiere principal mawuok e skul moro mayudore Northern Kenya. Wacho ni skunde oseyudo mano omenda maderom 3,324 mano ma imiyo japuonjre ka japuonjre e tamni. Matiende ni nitiere omenda maderom 1,165 ma sani koro rem podi nitiere. To ka wang'iyo nitiere skul machielo Samburu ma bende koro wacho ni gin to gin bende giwacho ni omenda makamano ema giseyudo ka koro nyaka sani gintiere kod deficit mano maderom 629 mano mawinjo be ni miyo japuonjre higa ka higa omenda mapok ochwal. To mwang'iyo ni sirikal winjo be ni chwalo omenda ne skunde e trenches adek. Matiende ni first term winjo be ni chiwo 50%, second term 30%, third term 20%. Kata kamano mano kosebedo katimore. To kupogore kod mano, Boniface bende bathe kae, anno ka jopuonje mago mag mbalariany bende osingo ni gibro bedo ka gidhi e ng'anyo. En wach matek, aneno mudho e sekta mar somo pacho kae, wik makoro wachako ni ama mbele kae, nikech ineno ka secondary schools kucha joka ywak ni ok gisebedo ka giyudo pesa mowinjore mondo mi gita weche mag somo kaka dwarore. To jo university koni be aneno ka giwacho ni giwacho ni gibro dhi e ng'anyo ka chakre kawuono gotieno, nikech gisebedo ka giwuoyo kod sirikal mondo through Salaries and Remuneration Commission mondo mi CBS mane gi sign chien kacha ogol pesa mane giwinjore to kochopo gi seche machalo kama gie pesa gi pok owuok. En wach matek kabisa sekta mar somo, akia ni biro timore nadi, nikech wang'eyo ni seche ma nyithindo mantie school ka lecturers of the strike to kata mana coverage mar syllabus biro dok chien, ibiro yudo ka timelines kata mag graduations ka nyalo kethore. Sirikal oripone ni to weche machalo kaka mag somo gidwa timo ang'o mondo somb nyithindwa kik ng'ukre e skunde magin tie pacho kae. Lecturers wacho ni gin ok gibi chamo promises, gidwaro pesa. Ka nyaka sani giwacho ni ng'anyo margi nyaka dhi mbele, to ginyalo mana chungo ng'anyo ka demands gi adek ochopi. Nikech odiochieng' manyono aneno ka Universities Academic Staff Union UASU kachiel kod Kenya University Staff Union KUSU odiochieng' manyoro ne giwacho ni lecturers biro mana chungo ng'anyo margi ka nitiere dwaro margi adek ma ochopi. Mokwongo en mar mondo mi ogol omenda maderom bilion 2.73 mano mar phase mar ariyo kata tielo mar ariyo, mano mar collective bargain agreement kata CBA mane gichopo e winjruok e kind higa mar 2021-2025. Mar ariyo giwacho kanyo mowinjo bed ni igolo dwe mar abiriyo mano ma higa ni. Mar ariyo gidwaro mar mondo mi ochulgi bilion 7.9 mano arrears mane odong' e collective bargain agreement mano mar 2017-2021 kachiel kod keto kogno e winjruok manyien mano mar 2025-2029. Mage moko kuom dwaro mag lecturers e pacho kae. Wageno ni bober ka ichopo dwaro margi mondo gin bende kik ging'uk chenro mag somo nyate tiegruok kuonde tiegruok mamalo. Wageno ni first years koka yande odonje skul pok gisomo kata to koro ka lecturers obuogo mar ng'anyo mano biro bedo ka rocho chenro mag somo e kuonde somo mopogore opogore. Boniface adwa nwadhi e gazet mar adek mano mar gazet ma Daily Nation. Nitiere sigana moro ma bende nomako wang' ahinya kendo en sigana no malit ahinya kotudore kod maundu din makoch makoro sani koro miyo nitiere jago moro kae ma olalo kata nyithinde 6 ne owito ngimagi kata notho e bungu mano mar Kwa Binzaro mayudore e kaunti ma Kilifi. Kendo no ka oket sigana moro kae mar miyo moro ne nitiere mane ode kama bang'e nitiere jago moro ne obiro mane ode kanyo to kwaye simbe mar ong'we yamo. Jago no kano osebiro kwaye simbe mar ong'we yamo to gocho ne owadgi to giwuoyo dholuo mano wacho ni kata obedo ni nokia dholuo to bang'e ema koro nofwenyo ni jago no moyang nyinge kaka Otieno nogocho ne owadgi miluongo no Duor ka koro ngiso owadgi ni nyithinde 6 te owito ngimagi e bungu ma Kwa Binzaro. Wach Kwa Binzaro Kilifi County ni olit kabisa kendo kata mana kwan jogo moselalo ngimagi koro thoth kabisa. An gima osebedo kama kodhoga kabisa en ni kata mana jowa ma oganda mar onagi osebedo kalalo ngimagi kabisa e weche machalo kamagie. Gima pok ang'eyo en ni ere kaka ng'ato nyalo goli
ba change pachi gi weche mag dini mang'isi ni kitimo fasting ama kitweyo kuom muda machalo kamae to shida ni ma chandi cha school fees moro manyochi manyo matek cha ma rent moro machando wicha ibro yudo para Boniface nen kaluore kod chandruoge mopogore opogore ma ji bekale to bingeni kinde mathoth jo keto geno kuom Nyasaye to ng'ato paro ni yes kadhi kuom Nyasaye to bobedo ka okonya kata kamano jomoko koro tiyo koda gino e wuondo jomoko mane momiyo seche moko iyudo ka ji yudore gik makamoko nyal blame ji lakini gima usni ema seche moko inyiewa nyiewa anadwa koro kaluore kod kaka ng'ato market gino adwa koro ni oganda nyakoro moga jong ni wabedur jogo ma careful sana gi dinde ma walewe wang'eyo duto ni walamo Nyasaye lakini kabiro luongo nying din mora mora anto dinde moko tawinjo ka kata ka ng'atno ma in go machiegni odonje tawinjo ga mana kare moe makaya dinde moko osebiro pacho kae ma gi temo tugo gi wi patch jopiny kendo ibro yudo ka nitie dinde moko moketo conditions nitie dinde moko mawinjo ni kata sadaka kaka coins ok dwar kidhi e lemo kidhi mana gi noti Nyasaye ong'eyo ni kata mana siling 20 ama siling 10 kimiye genuinely kama ne pesa miyudo the whole week let's say ni yudo siling 50 the whole week kigolo siling 10 ama 20 imiyo Nyasaye genuinely mane kaka obiro gwedhi ihingo ng'atno moloso kata siling 10,000 e wik achiel to komi Nyasaye kata siling 100 anyalo wacho kamano wabedur jomotang' kaka oganda joluo wabedur jogo ma kwanza boma moantiere mopogore opogore gi wawe kuru donje dinde moko mabro miyo watabu kaka machalo kamagie ere kaka miyo machalo kamae lalo nyithinda auchiel it means ni mae miyo ma hopes mare mbele kacha bro bedo ka onge nikech seche moko ama seche duto wang'eyo ni nyithindwa genowa ka wasebedo jogo ma samoro tegno mbele kacha wang'eyo ni gin magi bro konyowa to sigana ma kamayo mako wang' ahinya Boniface kaluore kod owadgi jagono Jairus Otieno manogocho ne owadgi James Oduor manitiere boma ma Siaya wacho ni owadgi ne wuok e boma ma Siaya kata e county ma Siaya tarik 30 dwe mar 3 higani mar 2025 ne nitiere kod min ode Lucy Akinyi kachiel kod nyithindgi auchiel mawacho ni nyithindgi no nitiere kind higa achiel nyaka higni 15 kwang'iyo dwe mar 3 mano ma higani nyaka sani dwe mar wantiere dwe mar 9 wanyalo wacho ni en mana thuolo mar dweche madero ma auchiel kende to en gino malit ahinya ka koro osewito nyithindego duto maduong' ne en jahigni 15 kiluwe kanyo kod jahigni 13 jahigni 10 kaeto moko go ne en higni 6 4 kaachiel kod 1 ne gin yawuoyi 2 kaachiel kod nyiri 4 maduto tho kendo wacho ni kaluore kod sigana makamae jagono makoro dong' wuoro makamano makoro dong' ochalo ng'ama koro chunye chandore nochalo ng'ama koro ringo mar mondo mi ores ngimane kata kamano wageno ni sirikal biro bedo ka ng'iyo matut e weche mag din makoch makoro miyo ji wito anyuola magi e yore machalo kama kopogore kod kwa Binzaro wang'eyo maundu mabende notimore bungu mashaka hola kamano miyo ji mago ma ohewa kata 400 bende nowito ngimagi sirikal owinjo bende ni ng'iyo matut weche motudore kod din makoch it gazet mar 4 adwa ni wang'e ane weche mag siasa Boniface nyaka ne Gachagua land no bro bede ng'wech mano mar laro Compton piny Kenya yiero mar higa mar 2027 sani koro nitiere kaka ng'wech kata yamb siasa sani koro bro bedo kopogore kata bro bedo ka kutho mopogore ahinya nyati kindigi makoro wuok oko ma owacho ni obro bedo ka olaro komno toka nitiere bura ma ochwale doho makoro yango ni nothiche oko e yo ma ok ni kare bura makamano bro bedo ka yango ka ibo bed ka imiye thuolo mar laro kom moro amora pacho kae kata oyo Boniface Gachagua anyalo wacho ni gie sani jomoko wacho ni onyalo chung' kaka presidential candidate 2027 mondo mi olar komno to jomoko bende pod wacho ni ok nyalre maybe kawa engage lawyers mantie pacho kae ginyalo nyisowa ni to ang'o mabiro timore but gima nyaka wang'e kaka isewacho ni nitie kes ma ochwal e doho kacha kendo akia ni outcome mare biro wuok kapok ochopo 2027 sirikal samoro is very interesting inyalo delay the court process ba burano inyalo ywa ma yud mana ko bedo ruled 2029 chung' mar Gachagua anyalo wacho ni en gi right number 1 mar chung' laro kom no mar ker pacho kae ting'eyo ni
seche duto siasa migoyo pacho kae en siasa mar dhoudi kendo ineno kaka gisechako regroup kaka opposition, but adwa mana wacho kamedo nuoyo ni chung' margi karachiel nyaka gibed jogo ma omakore karachiel kaka opposition mondo mi giyud ni to gidwa thicho oko number 1 mantie sani yo machalo nadi. Ok obi bedo mayot, waseneno number 1 be temo goyo kwande, ineno ka chien kacha kata nyoro oboke ni nyondiko kaka oloko State House campaign stage, ineno ka kweth mopogore opogore iluongo, nya budho gi ng'ato to ng'isa ni hapenje ni kochopo dwe ma higa manyien to wach siasa pacho kae biro tedore kabisa, to ng'isa ni oyo sema chakore sani. Ok ine ka number 1 luongo kweth mopogore opogore, kizungu luongo ni low key campaign osechakore achaka yanga, kendo aparo ni after by elections wantiere gogi tibiro yudo ka koro omuoch kabisa. Ok ang'eyo ni opposition gibiro riwore karachiel ba giung lwedo Gachagua ama en Eugene Mamalo ama en Kalonzo. Gin gi test maduong' kabisa, kizungu luongo ni litmus test, nyaka giriw unity test, nyaka giriwre kabisa karachiel ba gichungnwa candidate achiel. An in my opinion mane sama abro wacho ni wan gi a strong opposition, to ka gitemo ba kila ng'ato chung' kende to number 1 biro dok sa achiel, ibiro duoko na wach wantie kae kaka joneno. Anyalo wacho kamano. Kata kamano warito neno ni to obo bedo ka oloko yamb siasa yo machalo nade, nikech iwacho kae ni kalure kod joneno sani koro dwaro mano mar Gachagua mar bedo e debe yiero mar higa mar 2027 kaka achiel kuom jogo malaro komten piny Kenya. Sani koro iwacho kae ni nyalo kelo complications moko, to bende biro miyo ji omed go kwano moko mariek, mano moriwo kanyo Raila Odinga wa Kalonzo Musyoka kaachiel kod joma moko manitiere opposition. To ang'eyo ni Gachagua kinde mathoth en osebedo ng'ala manyime ka koro wacho ni en okedo ne ratiro mago mag jogo mawuok e gwengego mago mag Mount Kenya, ka bende gisebedo ka gikwedo telo mar jatend piny Kenya William Ruto. It gazet mar 6 odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere kaunti ma Kilifi kama koro notimo gino miluongo kanyo ni ground breaking kata yango mano gedo mano mar Vipingo Special Economic Zone. Kamano wacho ni project makamano bro bedo ka nyuolo tije mopogore opogore kendo bro bedo ka ting'o malo wechego mago mag pura kendo neno ni oywayo kata joket mwandu mar mondo mi obi omed gero kembe mopogore opogore pacho kae. Dwaro mar Ruto en ni special economic zones en achiel kuom gigo mawacho ni bro bedo ka nyuolo tije mathoth e pacho kae. Boniface. Ma paro ni en wach maber kabisa. Wadwaro ni kuonde ma kizungu luongo ni special economic zones gi magi kuonde ma jo Kenya nyalo keto biashara mag gi, to nitie preferential rates magi yudo kaka nengo sitima ibiro yudo ni gichulo matin ni jogo moketo biashara gi kuonde machalo kamagie, kendo ibiro yudo ni kata ka let's say gitimo processing mar kata mana ama nini maembe, ibiro yudo ka jogo matiyo kuonde gi nigi yot matin nikech kata pigi ibiro yudo gi nengo maber. Ma en gino maber nikech obiro kelo jok mantie kuonde gi, ng'ama timo biashara kama chalo kamagie obiro yudo ka en gi opportunity mar ndiko dhano mang'eny. Wang'eyo pacho kae sana problem achiel maduong', achiel kuom problems wantiere go pacho kae maduong' en weche tich. Vijande odhi skul kendo gisomo maber, lakini yudo ka gihangaika e bombe mopogore opogore nikech gionge tich. Moko kuom gi bedo gi frustrations, moko kuom gi bro chako madho yedhe mopogore opogore mamero gi, kendo yudo ka ng'atno mane pache ler, mane ngima kabisa koro yudre kama tek kabisa, obedo mana ng'atno ma ok onyal konyo kata mana oganda mare. Job creation ama weche mag loso nafas mag tich mang'eny pacho kae e gigo mwadwaro, kendo serikal osebedo ka wacho seche duto ni gisebedo ka giloso nafas mag tich mang'eny kabisa pacho kae, but at the same time jogo maonge tich bende yudo ka kwan gi momedore ahinya pacho kae. Wanyalo mana miyo gi thuolo. Ng'ato nyo penja chien kacha ni to ka okin gadier ni Ruto bro fulfill promises manochiwo higni 2 mabiro gi, nikech iwachonwa ni higni 3 machien kacha pok onge gi miseneno ni, to owachona ni an aparo ni wamiye benefit of doubt nikech samoro en manyalo bedo president no ma otiyo yes, but jopiny ok ne gimotiyo nikech dwaro ma japiny bende ng'eny kabisa.
Omiyo an anyalo wacho ni gimotimo ni mata anyalo mamiye poch gi pak nikech ageno ne en gino maber. Obiro konyo oganda mathoth sana pacho kae mantiere gwenge mag aparo Kilifi kama nyentie kocha. Yes. Kopogore kod mano, it gazet mar 7 mano mar gazeni mar Daily Nation mana bathe kanyo oyango gino momiyo jatend LSK mano Faith Odhiambo ne okawo tinga mar bedo jalup mano jalup jakoma mano mar aput mabro bedo ka nono weche mag chudo ne jogo mano wito ngimagi e kinde ng'anyo kaachiel kod familia mag jogo mane oyudo hinyruok. Faith temo lero kae, this is why I joined panel on victims of protest. Nyaka sani wang'eyo ni Faith ne oyiere kaka jakom mano mar LSK e yiero mano tim kanyo dwe mar 3 higa mar 2024. To wang'eyo ni kinde mano yiere kom makamano ema weche mopogore notimore pacho kae mano moriwo nyaka ng'anyo mago mag rowere mago mag Gen Z kendo kaluwore kod kaka Faith nowuok oko ka koro kedo ne ratiro mag jogo mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo ema nomiyo medo rieny. Kata kamano jo Kenya osebedo ka seye kuom kawo tich mar bedo achiel kuom jogo manitiere e kamiti kata e aput mano chuo kanyo kod jatend piny Kenya mar William Ruto mondo tel ne chenro mag chudo. Kata kamano Faith nowacho ni tijgi kaka LSK en mano mar kedo ne ratiro mag jopiny. Ok owinjo bed ni giyiengore kamoro amora e siasa kata giyiengore e duond bura moro amora e pacho kae to gin ratiro margi en kwero mana sirikal seche moko maricho magitimo ok ni gidhaw kod sirikal. Boniface. En adier donjo e Faith e duol ma no chung chien kacha mondo mi tim compensation ni jogo mane otimne mahundu diere mag ng'anyo mag Gen Z en gino ma osekelo wach pacho kae kendo dhano mang'eny kabisa no kelo ywak gi ne ging'ur kabisa ka giwacho ni to Faith otimo gima chalo kamae nikech ang'o. Mana kaka isewacho osebedo ng'atno ma kedo ni ratich oganda kabisa kendo nuneno gima notimo during Gen Z protest. Ma ne miyo ma aparo ni neko nindi nikech kowinjo ni gima kama otimre to ng'wech osewuok e police station. Notiyo matek kabisa kendo dhano oketo geno kuom gi kabisa ni mae LSK president ma owuok woko mamiyo mowuok woko kabisa ni dwa konyo kedo gi weche mag raticho oganda pacho kae ma jomoko wacho ni sirikal mantie e pap gi seche machalo kama etelo gi seche machalo kama gie osebedo karocho. But owacho kae ni osepenjore penjo mathoth kabisa nowuoyo gi jogo ma seniors ne the Society of Kenya no consult jogo mantie civil society gi jogo machiegni kode kabisa kapoko oyango ama kapoko oamua ni to odwa join duol machalo kama gie. Faith wacho kae ni dobed gino manadi ka obedo rich ka obedo chien to en ng'atno ma osebedo ka nie mstari mambele mar kedo ne ratich oganda. Ere rach mane motimo ko join duol ama committee manolos cha mabiro timo compensation ni jogo man sirikal osebedo katimo nigi gik machalo kama gie. Apacho ni an anyalo wacho gi kokora ni anyalo wacho ni asiro donjo mare duol machalo kamacha kendo kata mana jo Kenya mane kwedo gima chalo kamagi anyalo wacho ni ere kaka lo Society of Kenya my duol ma ochuo gi pacho kae ma konyo jo piny kedo gi weche machalo kaka ketho ratiro mar gi chien kacha. Ere rach mane do timi ko join aput manolos kacha mondo miyo ng'ene ni to wanyalo compensate ji yo machalo nadi nikech magi gige ma gisebedo ka gi fight ne gi chien kacha. Yes. Kopogore kod mano it gazeta mano matut kotudore kod gimomiyo Faith koro lero ni ne o donjo ya put makamano kata no yetich makamano nyalo somo it gazeta mano mar 7 mar gazeni mar Daily Nation. It gazeta mar 8 mar gazeni mar Daily Nation odiochieng' manyoro ne obaga rikwa masa ne okila mosenendo mano chalo mbobo kata kamano ute fwamo ne otama ni kik donj kanyo. Kata kamano aneno kondike kae ni grief anger at Mbobus Memorial. Odiochieng' manyoro
memorial makamano mane obagi mane kanisa mar St. John the Evangelist Catholic Church mayudore kar dak makaren bore Nairobi kae ne iwacho ni arita ne oket e ong'ala mamalo ahinya kendo ute fuambo kaachiel kod cameras ne ok oyienegi kaachiel kod jofuambo ne ok oyienegi donjo ei kanisa makamano. Kata kamano anu ka gazedni mano mar Daily Nation koro yango kaka min od Chalo Mbobu mano Ana Chalo Mwende odiochieng' manyoro e kinde makoro noyuago wuon par mare noyuage kaka jala mane gisebedo godo kuom higni 33 kaluwore koda kaka ne gichako ka oja higni 18 e kinde mane nitiere skul kendo wacho ni ne en gino malit ahinya kaluwore ni en nong'eyo ang'eya kaluwore ni wuon par mare kata jaode owito ngimane kokalo e social media kendo koro oseyo ni nitiere online platforms moko kaachiel kod ute fuambo moko ka koro kwayo mar mondo mi obed sensitive kendo kwedo gik ma jomoko bedo kawacho kaluwore kod tho kata nik mano mar jaode. Boniface en adier kaka isewacho lawyer ma nyinge en Kialo Mbobu nyotimre kuom masne paro ni bore Nairobi kae kendo wan kaka jofuambo nyowitwa oko nyok dwa ni wabed kama chalo kamacha. Wamedo mana wacho ni wachiwo mos makende ni familia mar okil Mbobu kendo wach momako wang'a kabisa kae en ni min ode wacho ni nyathine wuode noneno news no ko break e TV kendo wuon kata pok oneno kendo kata social media noringo kabisa mondo break that story ka eno wuon pok ong'eyo gima notimore. Aparo ni wach makamae nokawe gi buok kabisa. Nyamin gi maduong' bende wacho ni nek mar owadgi en gino mokelo lal kabisa e ngima margi kendo wacho ni jogo manonege ama joma notimo wach makamae mi kendo kik gine kwe e ngimagi. Gimoro kendo manyo mako wang'a kabisa en ni wang' dede mwan go e bore Nairobi kae moko kuomgi ama mang'eny kuomgi ok ti kabisa kendo ibiro yudo ka nitie mahundu moko mabiro timore ma police biro struggle kabisa mondo neni to gi yudo jogo ama gindhiyo jogo motimo mahundu gi e yo machalo nadi ama mako jomotimo mahundu gi biro bedo matek kabisa nikech wang' dede mwan go pacho kae ama e bore Nairobi kae mang'eny gi ok ti but waripo penjre ni ok giti nikech ang'o to wasebedo ka waketo pesa mang'eny kabisa ama county government ma Nairobi osebedo ka keto pesa mang'eny kabisa e weche mag keto CCTV kuonde mopogore opogore. Ng'eni CCTV e gino manyalo konyo seche duto ma mahundu timore ng'ato tiyo gi nyawadgi ama ng'ato tiyo gi ng'ato mondo odhi ne ng'ato e moko winjore kaka mae. En mana CCTV osekonyowa chien kacha nitie cases mosetimore machal kamagie ma CCTV osebedo ka konyowa. Oripo wan kaka jo Kenya oripo koro watang' kabisa gima anyalo wacho kendo en ni sekta mar bodaboda ni waneno kosiem wang'gi kabisa nikech gine mitiyo kodgi e timo mahundu machalo kamagie. Dibed ni wantie gi jonjore sekta mar bodaboda to kamano timore to ang'o wanyalo timo mondo wagol oko joma richo sekta mar bodaboda mondo wadong' mana gi joma beyo kende manyalo ting'owa kaka wadwaro. Ka odiochieng' manyoro memorial service makamano bende koro noywayo jotelo mopogore opogore pacho kae mano moriwo gai mar doho Martha Koome, Chief Justice machon David Maraga, min od jatenda Kenya Rachel Ruto, jatenda Law Society of Kenya Faith Odhiambo, former Attorney General Amos Wako kaachiel kod jotenda siasa mano moriwo kanyo Eugene Wamalwa kaachiel kod Kalonzo Musyoka. Ka koro Faith Odhiambo ne osingo ne familia makamano ni gibiro bedo ka gimedo kedo kodgi mar mondo mi ginene giyudo ratiro kendo jal mane onego Chalo Mbobu maki kendo olune okang' kaluwore kod chike okang' mager kaluwore kod chike mapacho kae. It gazet mar ochiko kanyo bende sani koro nitiere ywaruok mosebedo e kind National Police Service Commission kaachiel kod National Police Service. Ka koro nyaka sani odiochieng' manyoro kamiti mochung' ne wechego mag arita e od bura mamalo ne ong'iso mano National Police Service Commission kaachiel kod National Police Service mar mondo mi gine kaka ginyalo tieko ywaruok manitiere kindgi mondo koro gichwal chenro mano mar ndiko e tich obila 10,000 mowinjo bed ni ndiko. To ang'eni ywaruok makamae biro kaluwore kod ni ng'ama owinjo bed ni ochung' ne omenda mano madero miliona 379 mano mar timo recruitment mag obila makamago. Boniface. Aparo ni ywaruok makamae ok en gima ber nikech aparo ni wachni nwawacho chien kacha mana biro kae last week
kendo ne by then ne giwacho ni wadhi yango nafas mag tijegi odiochieng' maluwe mane en tich ang'wen. Mano ok apar ken gino mosetimore. Kama chopo kama jogi koro imiyo ultimatum nwamiyou ndalo 2 mondo mowinjre mondo wane ni to nyithindwa gi wanyalo ndiko gi tich polisi yo machalo nadi. Anyalo wacho ni en kero gima tek kabisa. Magi jok moseluong nyaka gi ker State House kacha mondo gine ni to ginyalo timo nang'o mondo wane kaka wandiko nyithindo 10,000 gi mondo ne kaka nyalo miyo jo-Kenya arita kwe. Adwaro nyiso National Police Service Commission gi the police ni duolo mar police ni yuarok machalo kamagi gin gigo ma japiny ok dwa. Japiny odich kod ng'eyo ni to arita mare mar kwe nyalo bedo machalo nadi. Japiny odich mana kod ng'eyo ni to kowuothe barabara ng'ato nyalo maye simu ama ng'ato ok nyal maye simu. Japiny odich mana gi ng'eyo ni environment mentiere cha jonjore moko ni kanyo ama jonjore moko onge kanyo. We need more police service people mondo ne arita marwa mar kwe obed maber. Seche duto karita mar kwe kaunde duto mwantie ni maber tiyudo ka kata mana biashara biro dhi mbele yo mowinjore. Programs wa duto wan kaka dhano biro yudo ka biro dhi mbele kaka wadwaro. Ok dibed morwa kaka jo-Kenya ni seche duto ka wuotho kata mana street mwantiere gi to iwuotho ma kiluora luora. Gimoro nyotimre town kae ma mine ama jomadongo gimaya gik moko e yo moko winjore. Mago gin gigo ma koro aparo ni ok wadwa jogi onie kaka nyalo winjore e ndalo 2 momigigo mondo gine to ginyalo konyowa nadi wan kaka jo-Kenya madwaro rita kwe. Adon watiek nonro mar gazet okinyi makawuono gazet mar 10 bende nyakora Mugejwang nyalo somo kaka doho mamalo wito oko dwaro mano mar apisa Jamin Buche mano ODPP mar wito oko buch mibadhi mano mamieno jatend migawo mar saga kod ohala matinde pachoka e Wycliffe Oparanya kalure kod buch mibadhi mano madero milion 56.7 makwake. Adon watiek kod machinglo kata katun manitiere gazet mar 13 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo makamano adon wanene achiel kachiel mar mondo minyakora Mugejwang bende nyalo pongo gi wiye ni to en ang'o kata jagoro ne temo goro ang'o kalure kod machinglo makamano koyude to bobedo kwa kete ya achiel kachiel. Kata kamano Boniface machinglo makamano no ka nitiere ji moko adek ma otingi e apiko to kong'iyo ja apiko makamano nyalo bedo ni oting'o gimoro kanyo machalo arungu moro manitiere kod kuthe to sura mag jogo ma oting'o bende nyalo pongo gi wiwa ne gin jomage. Boniface. Waneno okabiluongo nying ng'ato but aparo ni nyakore Mugejwang neno maler kabisa. Gin jodito kabisa e serikal e sekta mar rita kwe pacho kae. Ng'at mariembo bodaboda ni to chalo ng'at ma janjore kabisa. Kendo ting'o luth marabet kabisa. Kendo bodaboda neno ndik ni rog bodaboda. Rog bodaboda. Nyakore Mugejwang inyalo pongo gi wi gik moko setimre madongo kabisa pacho kae. Dibed ni gigi timore to serikal nitie no neno to onge gima gisetimo mondo gikony ngima japiny. Nyandala nitie jabodaboda moro manyonegi yo marach kabisa. Nyasaye oket chunye kama okwe. Lakini cases machalo kamagi osebedo mang'eny kabisa kendo jabodaboda ma nyawuoyo go ng'isa ni sani en riski kabisa operate bodaboda manyien moloyo ng'atno man gi bodaboda moti. Magi timre kamae nikech ang'o? Does it mean ni wadwa nego sekta ma bodaboda nikech sama ok udwa jogi oriem bodaboda manyien. It means no dhano ok bi nyiewo bodaboda manyien. To sekta ma jobodaboda ama jogo ma uso bodaboda kaka watu kaka mogo. Does it mean no wadwa nego sectors machalo kamagie? Ochopo sama koro serikal oripo gol wang'e woko ama gol koke woko mondo gine ni jogo maricho e sekta ma bodaboda ni gindhiyo kendo gitwe ama gimiyo kum mowinjore. Anyalo wacho kamano. Nyakora Mugejwang inyalo neno machinglo makamano to imbende ipongo gi wi me omaanisha ang'o ka bende odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae mano Kipchumba Murkomen e kinde mano loso e kinde International Identification Day Celebration e kinde jukwaa la usalama e kaunti ma Homa Bay ne wacho ni sani koro dwaro nitiere mar mondo me jobodaboda gin bende oketgi e mesa mar poro weche kotudore kod arita e pacho kae. Boniface wachni mogik kawatieko. Anyalo wacho ni nitie sigana moro paro nyao liet kabisa chien kacha jafwambo wadwa moro nyao timne mafundo kabisa kaunti ma Homa Bay kalure gi sigana moro manyo ndiko.
Anyala wacho ni en wach marach kabisa wan kaka jofwambo ripo miwa ruhusa mar tiyo tijwa maonge restrictions mora mora nikech wanie wang jopiny pok wangiso gigo maricho matimre kata e gwengewa mantie chien kucha to wabro wuondo kwedo kabisa gima nyo timre no kenda chungi jafwambo wadwa manyo timne wafundu marach kamacha otherwise Nyasaye ogwedhwa waber yudo chieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi walidh gazet nyakora Mugejwa gazet mumori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiew ibedo piny some yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo kata yie twak e chenro mokwongo mano mar Rupi. Warom kendo kagoromo kanyo sadek e kinde manga kelo ni chala mar fwambo kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Oken sanjwe na Jay, boyfriend mar Shria. Nyathi mineno konindo kaeni, bed king'eyo ni anabiro kawe, tonge ng'ama botama dhi kode. Ok ginyal loko suchgi kata matin. Obo neno suchgi e nyim ji te kaya. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet. Mowuok e studio to chiko iti tir. Mami
thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Nyakwarom gajong dakika na pago chiko tok sa achiel mar okinyi machiegni tok marwa e chenro mar okinyi. Okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono nyakwarom gajwang' mana ka jom mokalo pile ka pile wasebedo kwa twako tende koda tende jatend piny William Ruto e kinde mabende koro oserwako higni 3 e apisi. Mise mage mabende osebedo kochwalo e sectors mopogore opogore osebedo e yo machal nade. Okinyi makawuono yino mar mondo mwamula achiel kuom sectors mabende idewo e pachoka, mano sector mano mar thieth. E kind thuolo mar higni 3 nyakwarom gajwang' jatend piny Kenya osedach nade e sector mano mar thieth. Mano penjo mabende wapenji, ibiro bedo kioronwa ote lai mago to machoka rede ka uchiel nono. Mbui mago oganda bende nyalo yudo chenro makama achiel kachiel. E sector mar thieth wangi nitiere gi ber gi rem mose chwala koro duto te obro bedo kwa twake. Antiere koda welo nyakwarom gajwang' nane bende bedo gi welo 3 kata kamano achiel kuomgi mano Dr. James Nikal ogoyo mos ni ok onyal chopo kaluwore gi weche mok nyal geng'. Dr. James Nikal en jakom mano mar kamiti mar thieth od bura maduong' ma pachoka. Kata kamano antiere ka gi Daktari Dennis Miskela ma bende en jalup jagoro mano mar riwruok mar KMPDU. Daktari hamusi no yaore ka thuolo mar moso ni koramugi. Oyara inya oganda luo dukero kamano kuom chopo kae mondo awach weche mag thieth turka amor chopo studio. Ero kama na yenya kupogore gi Daktari Dennis Miskela nyakwarom gajwang' bende nitiere gi Daktari Gregory Ganda ma bende en jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu. Dr. Ganda, in bada rwaki ni machiegni kaunti ma Kisumu ochio nade? Kaunti ma Kisumu ochio maber, ero kamano. Ero kama na yenya to kachako mana kodi Dr. Ganda, kaunti ma Kisumu ochio maber to sekta mar thieth ini nene nade kaka jatend migawo mar thieth ahinya to e kaunti ma Kisumu to bedo wang'eni weche mag thieth gen devolved. Wachak mana gi kanyo. Sekta mar thieth dhi maber Kisumu. Ng'eni bang devolution health no mi e counties. Koro ne gichako gi small problems nikech ne onge policies mang'eny. Ng'eni bang election no revert ni nitie gik miluongo ni FIF ni facilities ne yudo pesa gi to gitiyo gi pesa go. But nitie PFM Act manoket gi the new constitution manogolo pesa osiptande go. Koro ne suffer for a very long time. To counties moko no sechako keto FIF Acts ema konyo osiptande go. Koro up to the elections election moani nitie counties mang'eny ma ne onge FIF Act no. Koro gima national government notimo gimiyo the whole country koro nigi FIF Act. Koro Kisumu ne sechako FIF Act no before. To gimokonyowa sani to nitie gimiluongo ni SHA mochako almost 1 or 2 years ago. To SHA ni ng'eni apenjo gani before elections na wa collect ceiling almost 400 million Kisumu County te health sector. To samwa chopo election wa this 600 million but SHA okelo wa from 600 million wa chopo 1.6 billion. Nikech ni wase triple revenue mar health. Koro revenue emo konyo hospitande go. Kidhi Kombewa, idhi Ahero, iji Jaramogi, ineno changes. Ineno ka yath kondo nitie. Ineno ka gitimo renovations, gitimo maintenance mar machine, gitimo painting. Koro outlook mag facilities change. To mano is what we call facility improvement. Ema konyo ji. The second thing ni wan gi Nyamrerwa. Na wachako community health services. Ngeni Kisumu is one of the counties ma na wamiyo Nyamrerwa some little money. Koro ne wamiyo gi siling 2,500. To sani omed gi another 2,500. Ngeni Nyamrerwa timo tich mang'eny e community.
Samano onge nyamrerwa, very few people know the hospital nyuol. But jogo timo mobilization. Gikelo nyithindo for immunization, kitero mine for delivery, gi advise mine in the community. Kono gin gi a very important role. To pesa ma wamiyo githin, koro any additional is very important. Koro sani, gia from 2,500, giyudo 5,000 shillings. Mano ber. Of course, it's not the best. For what ni giyud at least 10, 15,000. Mano in the future. But at least was improve remuneration magi, gimagi yudo straight away. To mano konyo. Kinendo ka immunization rates koro malo. To koro kwa kanyo gwent gino gani digitization. No waneno ni gino pesa mang'eny kabisa. Kaka county okwanyal timote. No wasechako digitization keto computer hospital. Ingeni kitimo digitization to improve gimelo gani efficiency. To no wasetimo hospital 14 out of 150. To pesa go ng'eny. Ingeni postal ka hospital dwaro almost 3 million. Kirango ospenje 100. Manyo nyalo kopo almost 300-400 million shillings. To ne nitie mpango moro mar digital health agency mar digitize the whole country. Koro gini in kaka loan. Wayude sani to wachule mos for the next 10 years. Koro sani watimo digitization for the whole county. So by the end of this month, hospital te obedo digitized. Erokamana inyangeni kwa nyime gi twak makama ibiro bedo kilero na moko kuom okenge mabende county ma Kisumu osechwala hinya kutenre record sector mano mar thieth. Akini Dr. Miskela ini nene o machal nade sector mar thieth e kintulu mar higini adek mosekadho. Osebedo katimo nade? Erokamano. Sector mar thieth e higini adek mosekadho gima osetimore maber en ni jopiny kendo kata josiasa kata mana sirikal oseketo mbaka mag thieth mbele. Ngeni chon weche mag thieth gine ji okwachi kata kana ok obede agenda ma ji nyalo bedo ni discuss. Sani ka weche mag thieth ji oketo bende oge meeting mora ma ker dhie moko wacho mar thieth. To thieth no anano ni en gima the most important thing ma sirikal nyalo miyo jopiny. Kech bang COVID nonyiso ni kati bedi police to yal dhi tich ka ok in gi afya maber. Kati bedi mani professor ok yal puonjo ka weche mag thieth onge maber. Emomiyo kane Kenya Kwanza biro chako campaign ne giloso manifesto manitiere gik moko mane gichikowa ni gibotimonwa. To bang'e ni adek nitiere magisetimo to bende nitiere mang'uro sebete. To kawuono kata kwa discuss ni Ruto at 3 to ng'eni wach ma thieth ni almost 90% ata malo prochiko and involved. Ma debate bende na ni all governors at 3. Yeah, governors emuchungi weche mag thieth e thur kae. To kwa ng'eni to bende gisechopo singo kaka ne gisingo. To aneno ka most governors pok ochopo singo. Pok gichopo singo nang'o? Nikech thoth gi pok ong'eyo gima thieth en. Moko we ni thieth en ndiko ji gichulo ji osara. Jomoko we thieth ni en gero hospital maonge yath kata maonge mashine hii. Jomoko we wacho ni thieth ni en mano en ting' mar ker William Ruto. Emomiyo sani neno kaka weche gik ma national government osetimo kaka ker nochiko e manifesto ni weche mag UHC, universal healthcare, thieth ne kila mtu ma ng'ato oyudo lal moro amora maduong' e ngimane. Kech wayudo ni atamalo 36 mag jo Kenya nyaka gol pesa ofukgi ka gidhi manyo thieth. Manyiso ni kibet matuo chango ni kod tho ni en mana depend ni en adi mani ofuki. Emomiyo kane ker donjo ni nodaro ni mondo gi finance wach mar healthcare no. To waneno ka osetemo ndi. Neno ko kumba mar NHIF no gol molos chik manyien mar SHA. SHA mosebedo ka konyo ji. Ngene NHIF cha no chulo ne mana jogo man ni mani employment manigo sara. To kada kionge sara no chulo mana jogo mon nindo hospital. Mobedo admitted inpatient. To sani ka SHA biro gi ofuko kibet ni adeke ofuko ni. Entiere mar primary health care mangiso ni dispensary kata health center kata level 4 inyalo dhi moke chulo gimoro amora mithiedhi miduogi. To ka tuo mede nyaka ibed admitted mondo nindo hospital kana ni shift ni donje. To tuo ni bende kodagi chango kata kaka ni kata gi sukari ma kata kidney gi kata nyato ki okethre ko dialysis ka bende nitiere fund mano ketgi. To bege ni funds ariyo kuma dekgi gin pesa migole budget taxpayer funded. Mangiso ni sani ko 9 billion bano setie primary healthcare ne ni kete je SHA kende ni kata pok ichudo to nyalo yudo thieth manono. To
to kanyo makoro tabu bechak bete ni governors wa counties wa ngini dispensary health center mago ni counties to kidhi hospitali go bente yath gikingizo ngato ni kise register sha to thieth ni no dispensary nyaka health center nyaka level 4 to kage dhi kacha to gimiko ngisi ni yathonge dhinyo yathoko kata kapoko indikno chi yath ni go picha x-ray kata mana scan ngisi ni the team oko kwa to picha ni to tire moda cholo achani ka yathonge to yath Ruto William ok nyal ng'iyo ne ji yedhe mano tiji counties san king'iyo kata mana osiptende moseger thur kae ne ko osiptende mo osechopo ratio ma WHO ni per capita infrastructure per capita ni jakenya mora mora sani ni within 5 kilometers of a hospital to problem ni kidhi osiptende gi onge yedhe kuonde go then employment with your county the pokon tikoji ji onge ji pokon tich kuro ngacha dhi ngisini daktari ko biro tich kada daktari maonge kanyo ingato gero dispensary kama gwengo manyabola to naso keta chiel masi mo emergency to low dispensary sapar olore weekend olore ko dhi leave olore no ko mano kikonyo jopiny ya ko mo challenge eni kech makoro wasetimo ni primary health care fund free ni to bende ntiere yedhe osiptende ka baske di shift koro mar inpatient ipinjo ni sech mangato were admitted oge de mono ngato be admitted to sasa midero yath mora mora tingiso wede genia ni ondiki yath dhi nyiewo oko kene gidhi gimany pesa magiyudi to jatuo bola longi mane ineno ngise ni dhi utime x-ray ultrasound kata CT scan kuduogi kabila dhi timeno kidhi jo TRH like ne mupanga panga CT scan kende is a in line mabor ineno ko counties bende nyaka kony at finally kidhi weche mag cancer weche mag chronic illness fund mana addiction mabe and taxpayer fund still ICUs are demos again counties how many ICU bed spaces masani ngara kata ko jiri ngisinia ni nyakidhima na Kenyatta nyakidhima na Moi tichi kan gi cancer miwa oma be kan gi cancer mar cervix ni biro mana thiedhe Kenyatta kino manyi fair mo chop Nairobi maka mtoko kethre barabara to okoso clinic machiengno ya dabe wase train oncologist moro mag cancer bose train ji moro manyalo thiedho makata kituo to kikia nyaka wani nyaki bi Nairobi kata di Eldoret yidhi adia jo TRH tiloso to mano poko timre momino kaza ni governors te gi ngiso wana kernia miwa level 6 miyo ni jo TRH ni level 6 mo poyo ni miyo ni Bungoma ket level 6 miyo ni koriketo level 6 all over the place level 6 and under national government miyo ni governors in short admit ni health otamogi to wanga union wasezo gini health otamo gichon gich nok gi ikore mar run which mag healthcare ok nyal keto gi PR kata gi story ni pile bachi no timo the first cesarean section kama timo the first dialysis mano nonsense healthcare eni ngata weni ngata nigi malaria obed gi homa obed gi cancer Dwani thieth makare esa makare ebei mok mi uso no jo kata mnaka moko kuom dongruoge mabere Dr. Ganda na wacho ni gisebedo ka gichwa len kaka jatend migao mar thieth e county ma Kisumu kaka health to koro tere kor gwenge mopogore to kingeni gima timre en nia ni counties ni sani kaka waran healthcare ndalo 48 mopogore ni Dr. Ganda timo maber kenda yie gi gimo timo Kisumu but Migori timo nade Homa Bay timo nade Siaya timo nade gi counties ge ko ng'erisa ni kila mtu biro gi mare governor mobiro first term biro gi mare governor manie second term ok dwari re-election obiro gi mare so ngato chako biro ngato governor chiro timo one term otimo something in healthcare kama ari obiro e koro wede kaka notimre kaka mega muluro paranya no chako gero hospital maduong cha to kaka governor manyien biro e koro we mano ochako timo project moro kendo because sometimes the motivation okay mar konyo jopiny motivation any other interest no one look at governor gin gimo ka gigero mar hospitende ambaga ka governor ni wangni agero hospital man diko dakteche kata ma 100 mondo cover the shortage gero hospital okony jatu ya lukara thiedhe tie yen want to read is a trained healthcare worker ko kigero hospital maduong to yie go joma tie yie okikonyo jopiny that's the challenge mamiyo county government ni kose loss wach sha that challenge ma jiwacho ni sha oktini en ni ngato dhi hospital kose chulo igachiel to ko di thieth makare pod ngise nyako dhi kamoro mano kama is very nyaka governors wakonyo godo e wach mar thieth ero kama na inya tapano ni wach mar sha bende mosebedo ka kilo achiel dade bako de kod kocha ntiere moko kuom jopiny mabende wacho ni sha osebedo katiyo moko wacho ni sha okosebedo katiyo to nyako ngajua ngi wacho ni sha bedo
statistic mana higa achiel nikech noyange chieng' tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024. Wawinjana report ma bende jafwambo marwa mano mar thieth Judith Omondi nolosonwa kotenore kod ng'ikruok ma bende jomoko osebedo ka nene SHA gi ber ma jomoko osebedo ka nene kiny thuolo ma bende koro warwako higni 3 e apisi ma bende jatend piny Kenya osebedo godo. Wawinjana. Kar thieth maduong' ma Kenyatta, kar thieth makinde mathoth yore jotuo man kod tuoche matama ma ikelo kowuok e ute thieth mamoko matindo. Warango lek mar Ruto ne thieth mar tuoche matama kendo walimo Kenyatta, wadonjo nyaka e kar thieth mar jotuo mag kansa. Waromo kod Linda Achieng', nyadendi ma wuotho golo Kano Katolo nyaka Buore Nairobi, wuoth mar manyo thieth ne tuo mar kansa mane ofwenyore e dende higa ma okalo. Nachako ni ondinga ne rama, kaso bang'e aduoga neno discharge. Koro nadhi osiptal to ne gidhi gigolo ring'o, ne gidhi ng'ado ring'o to gidhi gipimo. Narito bang' juma achiel. Kane result oduogo to ne giyudo kan gi kansa stage 4B to noso spread e lungs gi bladder. Koro no kanyal dhi e chuo moro amora. Report mar bedo kod tuo mar kansa ne ochande ahinya to ewi kaka omenda mar thieth biro yudore kaluwore gi nengo mar thieth mar kansa oke pacho ka kende to kata mana e pinje maoko. Linda ne ok tii kod okumba mar thieth ma okalo mar NHIF, ne ondikore kod SHA e kinde mane ofwenyo ni en kod kansa. SHA osebedo ka chulo ne nengo mar thieth nyaka koro ochopo tieko thieth ma ogik mar chemotherapy. Otimna kimo adek. Mar adek na bleed makolap. Ginyisa ni koro chal ka gima kimo mitimona no ok otim maber. Ne giora e radiotherapy Texas. To ka nadhi e radio ne otimna radio 10 times. Kasa duogo, kaso bang' radio giora e nini. Radio no be SHA ne chung'e. SHA no osechung'na e thiedhe gi te. Gima chulo ga Kenyatta kae en mana neno daktari consultation ema chulo ga en ga mana 1150. Mana ka bende waromo kod Mathlida Akinyi, dani ma oya yimbo mwalo kendo manyo ngima okele Kenyatta. Mathlida ne okuongo timo thieth kod okumba mar NHIF kapok tuo ni oduogo ne kendo e okang' mar 2. Kano e tuo chaka na papa ka yani kalo kanindo kama to lokre kama koro kana de hospital to yudo ni an kod kansa to enore tka chako thieth ka podo ki achako kod NHIF gik mang'eny ne chulo kidhi karemo kacha ichulo kidhi kang'o ichulo. Ka okang' ni opako obiro mar okumba mar thieth mar SHA. E okumba mar thieth mar SHA jotuo mag kansa ni kod omenda mar thieth mar romo Sh400,000 higa ka higa, ka bende omenda ni poni orumo to agulu mar Emergency Chronic and Critical Illness Fund medo mar romo Sh150,000 higa ka higa. Ne jodhier sa konyo to ka koro ijameu to koro beda ni koro ibiro chulo pesa. Koro sa ber ano se konya nikech ok danyala. Kopogore kod thieth mar kansa, walimo bende jotuo mag nyarogno mana e kar thieth ma Kenyatta. Ma Benson Kamau e lai mar jotuo mag nyarogno obiro kao yath. Motelo ne SHA, Benson ne tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF ma okoni ne ok yiene kao yedhe. Kabiro mar SHA okelo geno kod yot, jatuo nyaka sani kao yedhe maromo Sh10,500 dwe ka dwe. NHIF ilikuwa inalipa dialysis, lakini kuna vitu zingine haikuwa inalipa kama dawa zingine za kuongeza dawa inaitwa iron. So hizo haikuwa inasimamia hiyo wakati. Lakini ukilinganisha hiyo wakati na saa hii, at least kuna mwangaza mzuri. Kuanzia kitu kama Januari hivi ndio nadhani tulianza kupokea SHA. Ikawa SHA saa zingine ilikuja na program inasaidia kama uko patient wa figo unasimamiwa around 200,000 kwa paia. E okumba mar thieth manyien, agulu mar thieth mar nyarogno, limbe mag laktar mar rango nyarogno kapok oloki kata otim bero omi Sh150,000, bero kata loko nyarogno aguche omi Sh700,000 higa ka higa, ka klinik mabiro bang' loko nyarogno
to omedi silings 200,000 higa ka higa. Kata bed ni thoth jotuo mag tuoche matama koni sha okelo fuongruok, pod nitie ywak ahinya te wi lai ma sha tiyogo. Gikoni lai manyasani deko thieth kendo kawo kinde malach mondo mi opuodh thieth ne jatuo. Kopogore kod ma, bende koro nitie ywak mondo mi ober ute thieth manie gwenge, ahinya to rang'iny mar chiwo thieth ne jotuo man kod tuoche kaka kansa, nyarogno, oboye kinde mamoko. Hizi hospitali za kutibu kansa wazipeleke kule mashinani. Pale kule mashinani huko hizo. Wanaweza peleka kule Siaya, peleke Bondo, ama kule Gutagulu, zikae huko, mali wagonjwa they can access these hospitals easily. Hii service unaweza pata rahisi. Ywak bende podo kwako kumbani ewi kaka gichulo gope mag ute mag thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Jang report Judith Omondi nyiso achiedh nade mopogore ma bende jotuo osebedo ka yudo kanyakla kod ber winjo achiel kuom jatuo ma bende wacho ni sani entiere koda ting' mayot mano mar yudo yath kokalo e okumba mar SHA kipimo kod mano mar NHIF. Aparo na chako kodi Dr. Gregory Gandaki ntiere kaunti ma Kisumu. Moko kuom jotuo ma bende Judith nadayo dhogi wuok mane kaunti mano ma Kisumu, kaunti ma Siaya, winjo kanya achiel kuom gi wuok Katolo, moro wuok Imbo. Ng'at nyalo penjo ni takoro jo TRH nosebedo elevated noseidhe ngas mamalo nyaka koro entiere level 6. Nang'o ni jotuo pod duogo mana nyaka kaunti ma Nairobi yud thieth mar Kenyatta National Hospital mar mondo mi giyud tuoche mar mondo mi giyud thieth mag tuoche matama kaka kansa kod mamoko. Okawinjo, just repeat please. Okawinjo maber. Erokamano ahinya. Samoro nyalo mna nyiso koro winja mana kamanya koro ngajwang chal ka gimoko winja. Aparo ni Dr. Miskele kini mabende koro pod iloso duol ka Dr. Ganda kanyo. Winjo kanyo moko kuom jotuo wuok mane gwenge mag Nyanza pod gibia kilomita bura nyaka yud thieth maduong' ma Kenyatta mar mondo mi yud thieth kaka mago mag nyarogno gi mago mag kansa. Mitumane mana ngisi mi en wach malit mokadho. Yande moko kana tiyo Kenyatta yudo ka jatuo no Homa Bay ochopo Kenyatta jatuo okera no timna jatuo man gi kansa kochopo to bende ka ochopo moleo gichigi bende gin mag wegi ngise ni koroni onyakudu clinic next week rafa modogo kata gi wodi chamo kuri kene kichakni jatuo konge pidhe mondi kuri ikuthiedhe to mai gima timne kata ka nyakawa mo amna Katolo ka sandeni obiro mana manyo thieth Kenyatta kodi sani to be kata gi wedi modhi dak go kai to boda ka ji thiedhe no to pesa dimo tiyo e wuoth ka kubiro kai emomiyo pile atemo chayo gimoro ma ni wach mar tero weche mag thieth kod gwengi governors gi county government negalo ni healthcare en gimo ma nyalo kele sunga moro ni kilo pesa ni ka gineno kata hospital mag wegi gino ni mamna molilo ni pesa healthcare nyalo en very expensive ma county government nok nyalo afford to ngiso gi pile ni kadi beni un jogo ajua diera as county government tuboge ni bo wacha diera ni gini nitie kaka ukota mitimonu ng'ato dwangi sino or 10 billion in 1 year no as a shareable revenue to more than 50% ma pesa ma national government or nini eni chulo kodo sara mag jotich mag thieth bange idongi billion na bichi nyamela timo goma endeleo kod gwen tidwa gedo godo and all that is not possible mumi pile wangi so gini debe ni governors gi jogo mariek de gitimo gibelo ni costing of healthcare ngeni kan ichako devolution governors they are very impatient no gidwa rito mondo serikali ngisgini to healthcare modwaro ni en pesa dimu bodwaro mondo tim go wethe mag thieth kane ruto temo ngisogini watimo wa devolve gini mos nego chini hapana mano ipingo devolution wan mi watini wabotemo maruto kuno negi wethe kauru kara wachi mag thieth go but the challenge mano timreka ni no gingeyo the actual cost ni kungisi ni the offer the run level 4 nintire chulo saraka inte yedhe inte maintenance mago no gingio kusa nigi yuak ni pesa okoro ni pesa no dong Ministry of Health koni to migi teach but the fact ni gikera ni pesa ni ma gidwaro they don't know emno kasa nino ka jopinya chulo gi dedi ni in iti we diagnosis e kod gwen tigi sini dhi Nairobi ichako gi kanye Nairobi ucha iru thieth gi kanye nyocha nera modo tuo kuna nyaka go wamani kanye mo nyalo de kony mayot ki dhi main hospitals to kere kata wachi nyanya kawa ni kende
en kidhi corridors mag osiptende wa Kenyatta ka kidhi Moi jogo mang'eny osiptende gin nyithiwa jodala ma amna kaluwa to koro mar national hospitals gi ka koro jo TRH ngini koro en mar piny owacho nikech ka koro osebedo elevated to en mar county. In fact ranyisi ni ker osetemo kar manyalo gimonyalo ker osetemo nikech ker nowacho ni nodhi timo some 3 changes e health sector mondo okony jopiny. Mokwongo no dhi loso financing kata mar pesa mar okumbani ma ido no keto SHA kendo ngiso jopiny mondo o register. Anno ka Kisumu county ni 150%. Gimomiyo jopiny nyaka ng'eni seche mi register SHA okit konyi Ruto okitime Ruto favor. Ng'eni ka jomoko kete siasa ng'eni jowa kaka jokaluo waero siasa. Koko ng'ayo ni SHA rach to ingo itamri register SHA king'eni ni sando ker. Seche mi chulo SHA cha kendo kata jogo kata mana jok ma e Mount Kenya region jogo mapigo ker kata in politics king uptake yes registration is very high. Kasha ni rach amo gini register high because ng'eyo ni chimi tuocha kane be ni ija pigo igori pinti sinti to ready loss gi 1200 to kane chulo kata SHA siling 500 dwe ka dwe chulo 6000 for the whole year ko kare mondo chulo 1200 ni in 6000 nicha ema konyi. Sasa mo kirejista to inimo kitimri inimo kikonyri neno mano mokwongo kar thieth maduong' ma Kenyatta. Mar ariyo en ni sasa yama idhi hospital no kata kade be ni everything okiyudo ntiere amount ma sirikal bochulo ni katiko en ni nyakwangi kaka jogo mag counties ni seche mako Ruto oseketo SHA no mutieko no KEMSA osetimo reforms no chago omedo nyaka pesa e KEMSA mocho ni nyaka los local manufacturing kuro modong ne en healthcare workers gi jok tich matiyo hospitende gi en gima en ting ma county nyaka be responsible for. Sani ko William Ruto no ngiso ni no wacho no bondiko jothieth madhi mana 20,000 ko to kono pinyo to jomoko ngiso ni jothieth mana ndege ni joma nyamrerwa ok nyal luongo jathieth nango kichiro wuothe kor gwen ko ngisi ni in gi sukari in pressure ne idho malo ngisi ni mama in gi HDA clinic. That is their work. Ochalo chief ma wuothe kor gwen ngiso nyithindo ni bi uru sikul to kidhi sikul tido ka japuonjo onge buku onge choko onge to nyathino wese odhi mana tugo school same thing nyamrero kata kod kuma 100,000 kare gi ndikoni to ka gidhi ma gipimo tuje kod gweng ma gingisi ni mondo koro idhi many thieth makare to kidhi hospital tido ka yath onge daktari onge okikonyo ng'ani kijodok dala kongisi mania ni akiny kod timo akaw referral idhi Kisumu referral or jo TRH. Koro I hope ni governors the cassette back siasa moro timre ka weche mag healthcare workers gi mokber ka nyono ne mar UHC ni Minister of Health ndalo kono ndiko jogi then tarika ko Minister of Health absorb gi counties tamre that back and forth. Yes, so during the time we got command to governors look ni oknyal direct to healthcare is devolved. No matter what counties okoamua either gi cow serious weche mag ndiko jothieth or gotamogi to no ngiso gintie gima no gitimo ni health service commission jopuonye nigi teacher service commission mochung'ne weche mag joko watiyo police service commission nitiere judicial service commission nitiere parliamentary service commission nitiere to ni health care kai mane koket commission ngech governors no insist ni they can do it kotamogi to akwayo kendo nano kata BBI tu kane mulu Raila Amolo Odinga gene no keto wach mar health services commission to governors no dugo dio blackmail gini kuketo gino to kwa support BBI ko sani wada dhi manyo ker jo yudo ka ker ngama brave wada ngise ni iseloso weche mag yedhe mag chudo mag gero hospitende sani ko wada ni chunge weche mag jogo matiyo mondo wach maoni strategy the strikes ani county government workers dweche adek kapok ochul msara to jogo matiyo national government to nose chulo on 26th of June wanza ni bodo abeno pok ochul dweche adek tani mondo ng'ato obed hospital kendo obed nindi neno jotuo kendo titich maber mano is not possible. Makoro kopogore kam na commission makamani ngeni sani ben jatend piny Kenya osebedo ka loro mo kod riwruoge mopogore in nitiere riwruok mar KMPD wan warito unaga jo riwruoge to kuna ka kunyalo no ase oro moluor duale CS duale mondo odhi ong'ise ker ni wabe odago kod mbaka noseromo gi jo riemba piko noseromo gi jogo mag arita kaka watchman oseromo gi jopuonj wabende gini gimoro gi jogi te the number one topic more discuss en weche mar SHA gi healthcare
to pokoro gi jogo mag the greatest stakeholders healthcare workers ku watu mondo wabendo adhi mondo wadho agoye mbaka giket mia intiere kata chandruok mone ne counties mamuno watiyo ne jopiny kaka dwarore. Miskela Dr. Gregory Ganda puding sanitiere kod ng'ikruok makoni kod kocha mano mar dual to kotenre kod karamna ndiko jo teach mago mag thieth wacho ni community health workers gin lakteche jo UHC dong gin UHC gin lakteche UHC gin ondik gi Ministry of Health ineno counties no kondiko gin counties actually gin yonge pesa mar ndiko ji emomiyo Ministry of Health ondiko kendo se support gi mochulo gi mshahara all this period bakoro kane ko ngiso gini koro osekunyu moromo ube koro kawe routine kaka counties mondo uchul jogi to gitamre ni gin yonge pesa ko kinyalo bedo ni sisima udwaro to ni health care is devolved kendo tamre ki konyu to jima ukisema mtu yako jania ni koro wane okonyal handle this one mara dio enni pinyo ka pile osano you need a police management for par minu ingiso ni annual recruitment in KWS je ko recruit ji radio army they do annual recruitment but an pokana no sasa ni ni wang wati mo annual recruitment mag youth ni wang ni wamanya na sasa elfabich wamanya doctors ni ario pokana no that program ko kundiko je teach mar thieth moke chule mshahara pesa moromo ngama bo sandre en jatuo makata pile wate ni unions ge unwero strike okwero teach ni okudhi teach mako gen propaganda ngato okele yath hospital tukopenya ni yath duke ni daktari kwalo yath ngato okele machines mag operation hospital to dikaka gavana matara kaniti to bi wacho ni yakreje makwalo jotutere private hospital mag giwegi ngato okoketo yedhe moro to gizin daktari emo ya pharmacy okomano hospital ngato okoketo ultrasound gizin ne miro ya tugo picha oko timo laboratory oko en siasa nyao wangizo ni ka jaticho kana doctor kata nurses go biti ni kata ni ogiro tich ni gi private practice angome sete mukaka supervisor to cap that ero kama na yenya Dr. Ganda kintiere county Kisumu gino maro ni winja heyo makare lerno achala mano mar od thieth maduonga mano mar jotiarech mabende no bed elevated sani intiere level 6 nikech nantiere sigana majafombo marwa Judith Omundi notimo mantiere moko kuom jotuo mawuok mane county Masia Imbo ntiere mawuok Katolo mabende pod biro mana rango thieth mago mag kansa nyarogno e hospital maduong' ma Kenyatta to degbeni yude county ma Kisumu. Okay. Ero kamano. Ingeni sama joti arecho bedo elevated to level 6. Ok nyis ni all those things ma gidwani wa team nitie kanyo. Nitie gimilongo ni cancer center. To cancer treatment nitie treatments adek. Nitie mara achiel milongo ni surgery operation. Nitie mara ariyo milongo ni chemotherapy, mano yath mar sindan. To nitie mara adek mawacho ni wengo radiotherapy. Koro sani JOTRH nigi those two. Nigi surgery, nigi daktari manyalo timo operation. Wan gi iluongo ni surgical oncologists. Na wan tie gi gynecological oncologists matimo operations mag mine, to surgical oncologists timo operations magote mag intestines, mag cancer. To mara ariyo wan gi medical oncologists mamiyo yath mar cancer e hospital no. But gima onge go iluongo ni radiotherapy. Radiotherapy is very expensive. No achako gero radiotherapy center. To gino dwaro almost billion ariyo ema watiek. Koro ne waweyo gino e foundation. To sani sama minister no biro ne wacho ni onge cancer center manyalo county nyalo gero nikech pesa mag county team. Development mar county achiel mar health and almost $1,300,000. Koro boka we 10 years igapar itiek cancer achiel no. Koro ema transfer gino a national government. To ingeni ngeny mag patients mag cancer dwaro radiotherapy. More than 50% boro dwaro radiotherapy. Koro kata ki yudo surgery, kata ki yudo chemotherapy, podi boori Nairobi timo radiotherapy nikech waonge machine go. Koro machine go sani nigi Nakuru, nikech Nakuru no ger gi national government. To wan gi moro Eldoret, to wan gi moko Nairobi. Koro wa hope ni with the next 2 years, national government bo invest give tiek cancer center mar Jaramogi. Kan gisetieko eman koro onge referral to other centers. Nikech that is a very important component mag thietho cancer.
Ero kama na inya kanye duoke yo makare to moko kuma chiedh nade mabende nulero no un kaka county usebedo kukadhe. Achiel kuom gine en digitization niwacho ni keto weche chenro mopogore opogore e mbui. Niwacho ni subtende county ma Kisumu mana 14 e kindo subtende 150 mosetema. Yes. So as temano wachako no watiyo gi pesa wa. Koro wachako gi pesa usande madongo. Wachako gi Ahero, Kombewa, Kisumu County Referral. No waneno ni pesa no ng'eny. Moso nikech health center. Again health center nitie ng'ato achiel. Koki digitize nyaka iket stima, nyaka iket internet, nyaka iket tablets mag digitization. To sani wase receive tablets mag county te. Kata mwana setimo digitization. Koro at least gin gi double targets. To gimara piriyo omiyo gi internet free. Koro hospitende go te bo bedo digitized to gin gi internet direct. To digitization konyo nang'o? Ngene ok wadwa ni samiwa hospital mar dispensary tidhi major hospital ti card mari olal. Koro ichako afresh nikech onge file mari. Koro your file is continuous. Bangi ga paro onge ni ionge buko lal or something like that. Records magi nitie hospital throughout. Gimara riyo wanyalo timo assessment ni thieth ma wamiyogi tiyo koso ok ti. Koro kok ti inyalo neno from the digital platform ni watiyo gi yadhni to yadhni joma tiyogo odok hospital most of them. Koro konyo nikech you know straight away ni this is the base of treatment minyalo miyo ji. To mar adek iluongo ni efficiency. Ng'eni karatas is very expensive. Every time you print karatas, indiko. Sama idhi hospital ing'iyo ni nyiew book 20 bob or 30 bob. Koro sani onge book. Idhi adhiya hospital, daktari ndiko gigo te, to kodwa consult, onyalo consult gi daktari moro, ma daktari no yaw file ni, omiyi permission mar yaw file, osom, to omiyo consultation. Koro improve efficiency mag hospital. Koro with the next 1 month, Kisumu bedo digitized 100% nikech of the digital health agency. Mpango ma serikal maduong' otimo for the whole country. To wabo chulo pesa gi, wachulo gi for the almost 10 years. Wachulo pesa matin, almost 2% kata 3% mar bill wa. To waneno ka that 2% ber moloyo nikech sama watiyo gi private wachulo almost 6-7% diriyo gima wachulo sani. Koro wase move watiyo gi digital health agency ma digitize facilities wa. Ero kama na inya Dr. Ganda bende kapok wakaw yo matin to wach shani di wach nang'o achiedh nade gi samoro ber ma bende jomoko osebedo ka nene okumba mar SHA di wach nang'o kotenre kod mano kor ka kore. SHA nigi berne gi rachne. Gimichako ok nyalo bedo 100%. Koro berne nasewacho ni pesa imiyo hospital mang'eny. Gimara ariyo ni SHA chako tiyo immediately. Ingeni long time an daktari mar cancer. Sama no diagnose cancer ti onge insurance. Ichulo tinyisi ni i read 3 months. Sami rito cancer medore. Sama iduogo the treatment wanwadwa miyi at that time. Koro konyal miyi nikech disease no bedo advanced. To SHA tiyo immediately. Iyudo cancer kawuono, ichulo kawuono, wachako thiedhi kawuono. Koro onge waste of time. To mano is a disadvantage nikech ji mang'eny mok chul dhi hospital sama gituo to gidwa chulo kawuono, giyudo services kawuono. Koro gichamo pesa no modong', and that is the problem one go sani. Nikech joma tuo ema chulo to joma ok tuo ok chul. Koro mano is a disadvantage nikech now you will have a problem yudo pesa moromo mar chudo chiethno nikech the well people rito nyaka giyud problem ema gidhi hospital. Mar ariyo, SHA chiyo nyaka e primary healthcare facilities. Sama nwachako primary healthcare sama idhi dispensary NHIF nok chul. NHIF no chulo ka isechulo NHIF. To sani wan gi gimluongo ni primary healthcare fund. Sama nwachako nwatimo social insurance fund marwa Kisumu miluongo ni Marwa. Nwaneno ni jomatindo gimiluongo ni indigents ging'eny to kinyal chulo gi te. Kaka Kisumu wan gi almost 60,000 families 60,000.
to ne wachulo ni 30,000 to modongo shida mag gitin gine pap gine village gin gi malaria gin gi diarrhea small problems koro ne wacho ni the best thing what team primary health care obed free to mano e gima national government okawo koro sani kata kichulo sha kata ko kichulo sha to the dispensary for primary health care ibo yudo so as long as you register problem mare ni nyaka ibed gi ID to jowa mang'eny onge ID koro kin ki ID tidhi adhi register kawuono to facility you nyalo yudo shilling 600 for your treatment for the whole year koro mano is very good nikech primary health care foundation ok wadwa thiedhi sama ngi cancer advanced ne nadhi dispensary to ne onge pesa koro sama yudo pesa bang' higa achiel to wayudo ni tuono osemedore koro mano e ber sha nikech primary health care obedo free idhi dineno daktari samora amora ni level 1 level 2 level 3 hospital kata level 4 onge chudo problem en just register to jowa onge ID card mano is a problem koro nyaka giyud ID card ema gi register for this free treatment gimar ariyo en joma pok ochopo 18 ing'e ni wan gi problem mar mine momako ich to pok gichopo 18 to gionge ID koro ne gichako mpango maber ni anyone mapok ochopo 18 wabo chulo negi SHA to wabo miyo gi primary health care but the problem en ni nyaka idhi SHA office i register to yudo ni SHA offices ok ng'eny kaka Kisumu nitie SHA office achiel koro kin Muhoroni to wadhi bi all the way nyaka Kisumu register tionge pesa koro most of those people mochopo 18 ok dhi koro wase discuss ani gi serikal maduong' gi mi nyamrerwa permission mar register joma pok ochopo 18 ema koro wachako sani wasemiyo gi list ma jowa koro gi mi permission to register jogi koro mano will be a big advantage because that means ni kokichopo 18 to gin gi each we will register you ma chul SHA so that ki deliver kata ki bedo complications mag delivery to ichulo ni completely ko mago e beg SHA to the last thing ing'e ni ng'at mani pesa matin ki imiyi msara mar siling 5,000 to moro imiyo msara mar siling 100,000 ok unyal chulo the same amount of money in michulo siling 300 to an siling 100,000 is not the same as ng'at ma an siling 500 to chulo siling 500 and is a disadvantage nikech ochulo pesa mang'eny saidi mano almost 10% of his salary to in that's a small piece koro gima wacho ni nyaka ichul based on your ability nikech that ability ema konyo the rest of the population sani wachulo almost 2% 1.75% to kidhi Tanzania gichulo almost 5% of their salary social health insurance bagi ilongo ni Tanzanian Health Insurance Fund koro this is not a problem nyaka wa contribute so that hospitende wa obed paid mano is how the cycle will be to cause usalo bedo paid supplier bedo paid cause supplier bedo paid to chulo joge so it's a good economy wachula this SHA nikech en gima ber wachako sani wan gi shida mang'eny matin but mano is the future in health insurance. Erokamano ahinya Dr. Ganda. Bende ang'e ni apisas mago mag SHA bende osebedo kaluorore e counties mopogore opogore mago mag ndiko oganda. Nyaka sani kaluore koda nonro iwacho kanyo ni ji 25.8 osendikore e SHA manorom kanyo e dwe mar 9 ma bende wantiere ni. Nyakoro ga jwang'ani note magi dakika kadha achiel tok saa 2 mar okinyi. Yiena mar mun meko yo matin. Ka duogo kang' mar 2 bende wang'eni na chiedh nade ma bende SHA osebedo kayuda ahinya nyo suptende ma bende nomi suspension nitiere lakteche kanyakla kod clinicians mamoko ma bende ne itudo kod suptende makamage ma bende no magi nyaka lesen mago duto te wabiro bedo kwatwake e okang' mar 2 kik dhi mabor.
Jarik ni jamuod nyoyo gi koyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura magojong Friday sukuzo wake. Sapara gina kapaga beach nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG, Papa, Vic, yani ukipenda mzee kijana. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gimanya kikwonge ng'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo dagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Bake gana uchel tok sari marukinyi machiegni he okang' mar ariyo wadhi nyime gi chal mar thieth e tend William Ruto e kinde mabende koro oserwako higni e adek mane apisi. Kapok nokoyo matinya koronga juang kapok asomo ote magi nantiere penjo mabende Daktari Miskela na penjo kotenre kod achidh nade mabende osebedo kanenesha nikech osebedo kwa lose ber bede ber tachidh nade kantiere be nyakwa lose. Corruption, weche mag mibadhi e SHA, bende walesa ne kotenre kod osuptende mane ochunge tich. E gwenge magwa mag Nyanza, ntiere osuptende 6 mane kaunti ma Homa Bay kachel koda 2 e kaunti ma Kisumu mabende SHA no suspend timo chwalo tije mage. Erokamano.
Koro ngeni shani ka no kile ka okumba mar thieth. Ok en ni en some bottomless pit ni en nam moro me ituomo tuomo ngi gikone. Pesa ni en pesa ma jopinje magolo, to en pesa bende nyalo rumo. Ko kwale kata kotiko di maraj bende nyalo kelo ngikruok e service provision. To ka jopiny kaka jogo wego osiptende kata jotuo gin jogo mabe jomi badhi. Ng'ato dhi osiptal ting'ise ni ma outpatient to ing'ise ni wabu claim kaka inpatient ka ni hospital. Ng'ato dhi thieth ting'ise ni gimokodo kokidwa nyalo golo, lakini ka gidhi claim to giclaim ni notim ni bero motere mane theatre. Koro wach mag fraud go osebedo mang'eny ahinya, to gimochako medo ketho kelo wach fraud ni chon kata ka NHIF kwelo, NHIF ni kwele e private hospitals gich joge mane nigi interest mar loso pesa gich jo public hospitals ne gionge ok ne tiende kwalo pesa gich pesa no pod di mane e ofuko mar sirikal. But nitie chiko no los maluongo ni facility improvement fund mane waziri Ganda wacho ni pesa molose hospital dongi hospital kanyo itiyo kod hospital kanyo. Kuwe ni gini okelo problem e public hospitals gich koto nyaka jo public hospital koro keto okora lady be ye kai there's the kaka hospital mo kwani bedo suspended ka nitie nyaka public hospitals. To pesa no kudu akwali kamano ok nyal konyo, pesa ok nyal bedo moromowa ko kikwalo pesa no kawuono kiny kendo konyo ok miyudo. Mano mokwongo. Mario en ni jogo bende matiyo hospitende gi bende bedo jo ukora. Ni ng'ato dwaro man ji ochule gi cash. Koro kidhi kacha ting'isi ni SHA ok ti ni system ni piny, to system to bera ng'ani mok dwar wach SHA gi SHA budho gi chudo dwaro mondo ji ochul cash. Ko japiny cha to ka nasechulo gini wanolia edi ma dhi hospitali ni SHA ok ti ni kene system ni piny. Ing'isi go ni approval, koro ji te obet ni approval 2 days ni system ok ti, ji pango laini timre pile kaluwa. Then mara dek en ni sasa ya jatuo dhi hospital to koyudo kony modwaro, kony mowinjore e saa mowinjore. Ok obedo tinde bedo gi SHA, ok obedo tinde tiyo gi SHA nikech SHA no ok konyo. Sasa mobed matuo kodhi chuno nyaka odhi e hospital private kodhi to wacho ni gino SHA ok gitigo, SHA tinde ok chudi. But de bed ni public hospitals tiyo makare kaka bed ni gitiyo man jo piny kodhi ni public hospital to thieth makare yudre ji nyalo donjo SHA kata mok gi chandre godo. But bada temo ng'iso jopiny ni okumba mar SHA ni kokwa rite to bende ok obiritowa. Sasa mino fraud mora mora kata dhi hospital to kata ka thieth wano miyi gi report moyudo e message opogre dhi mondo report. Sasa mi dhi hospital to ng'ato ng'isi ni wadwa claim inpatient to no ni outpatient dhi mondo report. Sasa mi ling sije mi kwalo SHA no SHA bro gore piny to si SHA fail ruto fail ruto pod nigi private insurance ne ile dhi chandre mbele kanyo. Nitie dakteche weteni ma bende koro bende no me suspension. Nitie dakteche aboro wuok e county ma Nairobi, Bungoma, Kilifi gi clinicians 4 mowuok e Nairobi gi county ma Homa Bay. Kendo amor ko yoni dhi mag dakteche go kaka chama mag dakteche wang jogo pile ni kikelo jo fraud mora mora inne jo tuo yo mowinjore ne jo piny yo mowinjore into normal claim tiende nade mod was the need of doje a corruption a fraudulence as a doctor tigi maber ni ma shano gore piny in ma ward ni bopo jogo mobedo detained ni poko chulo bill in mobedo gi tuo moingore ge chino kuchopo hospital sama kare gi onge pesa no in ma ibo yudo problem ki ma hospital onge yath jo hospital onge equipment ge ukawo pesa mar SHA odhi okwalo. Koro wan kaka chama wa support it kendo ka member mora obedo mentioned kanyo okwabi kata complain kata ko oyawne case na moriembe tich geji wach corruption must be dealt with. Ero kama na inya ntiere moko mote madwaro mar mondo miasom kasto daktari Ganda kintiere kaunti ma Kisumu ibro bedo kiduoko kiriwa nyaka gachidh nade mabende sibedo kaneno e SHA. Lakteche inyalo mana oronwa ote nyakorom Gajwangi achiegni somogi kanyo kinyalo ketna moko kuom ote mabende jopiny osebedo ka oro. Ntiere ote ni oronwa lai mago ote machoka rede ka uchel nono mbi mago Ganda bendo biro ni achiel kachiel. Ntiere Fred Kikuno iwacho ni penyo na daktari why don't they roll SHA usage at ken bende kutemo to tamondiko bende gi dholuo mar mondo miki kwasom English mang'eny e TV mar dholuo. Iwacho kanyo ni good morning penyo na daktari why don't they roll SHA usage at level 3 and above for outpatient and do counties implement the level 2 SHA usage really. Iwacho ni neno wakintiere county manoma Migori. Fred Mayor Kikuno. Ote machielo habro bedo kaso mara kuku otieno mar thim licho hinga. Iwacho ni Sharon penyo na wendwa ni to begin kaka ginene
bene en gima kare chako SHA e Kenya mangima at once. Aya, imedo gi penjo kanyo, mana kwa nyalo na machielo. Niko sono winjo gi chake e county ka county, kagirango challenges ma SHA is going through. Yande wawinjo kagiwacho ni jothieth masiaya gin nyawawa. Gin kaka jothieth, era diera maginyalo miyowa ni kata sani jothieth mantiere hospitals are qualified. Asomo tema chielo kendo mano mar nyathi Ochieng wacho ni iwinjo ka Dr. Ganda pako sekta mar thieth. Wacho ni diri nono ni to kare ine piny mane nikech wacho ni ok ne ber mantiere migao mar thieth. Imedo kanyo ni gini omedo kethore moloyo chon. Thieth en yath gi lakteche. Onge kaka nyalo pako thieth ni ber to jotuo pod ing'eyo ne gi yedhe oko. Promoting the hospitals to level 6 kende iwacho ni okoromo. Bende haparo no maka gi kanyo. Dr. Ganda minyalo mana duoko mondi nantiere ote mar nyathi Ochieng na sigo. Docho ni SHA to ka kiwinjo sigande ineno ka chal moyiero ji okonyo jomoko to jomoko ok okony. Sharon penjo daktari ni mondo SHA okonyi, what are the qualifications? Dr. Ganda kintiere kaunti ma Kisumu minyalo duoko. Daktari kintiere kaunti ma Kisumu gino mara ni winja mane minyalo duoko kuom ote makamago gi achidh nade mantiere SHA. Okay, winja. Awinji makare dede nyime. Alright, kama kwanza le SHA ne wachako SHA sama SHA no chak negi wacho ni wabotie level 2 gi level 3. To nasomo press conference ma Professor Nyang' Yongo no chiwo almost 3 years ago, just before election. Someone no advice ni primary health care obeda in level 2 and level 3. But sama SHA no chako no ayudo ni nitie hospitende mang'eny Kenya ma level 2 gi level 3 onge equipment kata onge yath and are not pok gichopo stage ma ginyalo thiedho ji straight away nikech primary health care ing'e ni ok en malaria gi diarrhea kende. Koro no ayudo ni level 2 gi 3 ng'eny gi thiedha malaria, diarrhea and a few things. Koro scope magni ne tin. So sani SHA tiyo nyaka level 4. Koro kide level 4 kata level 5 inyalo tiyo gi primary health care outpatient. Inyalo dhi outpatient ithiedhi tidok. Gini otim nikech wamiyo time gi counties o develop level 2 gi level 3 o chop stage ma unyalo wacho ni kin gi problem dhia outpatient. Nikech wadwa ni kata kin gi pressure gi sukar inyalo neni level 2 gi level 3. Kin gi complication imiteri level 5 gi level 6. Koro oyaw for the time being nyaka wabed stage no ma level 2 gi level 3 ochopo. The second thing en ni wan gi qualified people. Sani ok inyal tiyo gi SHA kapok ibedo registered iluongo ni organization mari. Kaka kin daktari nyaka ibed registered gi Kenya Medical Practitioner Dentist Council. Kin clinical officer nyaka ibed registered a clinical officers council. Koro sami enter sami keto bill mar SHA nyaka iket daktari to daktari no nyaka bed qualified. Sani wan gi manual nikech the whole country is not digitized, but sama wasetimo digitization ti idonjo gi password mari ok inyal neno ga tuo kokin registered. Kokin kain problem ibedo bad. Kiyudo gi license to license ni ong'ad to koro kinyal thiedho ji e SHA. Koro mano we will ensure ni only qualified people ema nyalo neno jotuo. Awinjo ni level 6 gigi ngeni Rwanda nokao iga auchiel achieve social health insurance e country mari. Ghana okao iga abich kanyo. Kenya wane iga mar achiel. Koro ok wanyal yudo gigo immediately. That's why itimo development plan. In gi 3-year development plan. Watimo na kawuono, kiny wabotimo kama, the following day wabotimo kamae. Sani hospitende no chako gi bills madongo. Ok inyal nyiewo gik mang'eny ka in gi bills madongo go. Nyaka ichul bills go mondo. Ema koro you improve. Koro wan gi improvement plan. Ok en ni ibedo level 6 kawuono to cancer center kawuono nyalo tiyo
kawuono inyalo timo neurosurgery kawuono ok nyalre. Koro it is a plan. Koro mi Jaramogi time. Jaramogi ochako ka en level 5. No rach sap kabisa. Sani osechopo stage moro. Ninyalo timo operation. Sani gi concentrate a lot on surgery. Surgical center mar JTRH excellent. Koro imige gin gi 5-year strategic plan. Koro every year waboneno progress. Ko kidwa mark gi I download strategic plan. Tineno ni wacho ni first year ibo timo. Isetimo gigo. Second year ibo timo. Isetimo gigo. Mano is how you will gauge them. To nitie ng'at mowacho ni SHA konyo jomoko to jomoko ok kony. Pod wan gi problem nikech facilities te pok obedo registered gi SHA. Kaka Kisumu wan gi facilities 150. Nitie facilities 50 ma pok oyudo pesa mag SHA from the beginning. Nikech problems, bank account, I don't know what. Nitie technical problems. So ingeni facility ni ng'at achiel. En gi nasa achiel. Nasa achiel ni ema thiedho ji. Nasa achiel ni ema gi board meeting. Nasa achiel ni ema register. And a lot of work. Koro gin slightly inefficient. To awinjo suggestions ma ji omiyo ni maybe we should have started now check the county achiel wa solve problems back kwa the. Mano is a very good suggestion. Mano is what people do. But ingeni one kaka Kenyans wadwa gig moro sani. So what push politicians to implement now. Wacho ni social insurance koro wadwa ni oti sani. Now that pressure kiseketo e politicians to gi implement gigo te straight away. Awacho ni nene Rwanda kama nitie gi authoritarian government gikao iga uchiel to one Kenya watkao iga chiel. Koro nyaka wabed gi problems go. But that is how we are. Kenyans ni kakamano. Wengine wacho ni level 6 okrom. We may have level 6 to wange gigi. Mano is how Kenyans are. One wadwa gigwa sani. The whole country dwa onge ni ichako gi Migori. Why not Kisumu? Ichako gi Kisumu. Why not Siaya? That is our nature. Koro our nature is what punishes us. Koro shao chak the whole country. Problems magi wetiyo go as we go. But ingeni the most important thing in vision. Kidwaro gero ot. In vision ni adwa ni ot ni obed kamai. Nyakichak gi foundation. Okinyal wacho ni bedroom ni ber, sami ni foundation. You must build the foundation, you get walls, you get roof, you finish, then you say ni gini kamai. Koro then now you improve as you go. You actually a room ni nadwa no bed 3 meters, but aneno ka 3 meters ni 10. Wa made bed 4 meters. So mano use feedback. Koro samitiyo yudo feedback to improve. Koro ko wach ni gini is perfect now. But nititie improvement plan. Feedback ema konyo something to improve. Koro nyakwane vision. Ka vision is okay, then we are on the right track. Kana paro ni we are on the right track as a country. Kawanyeno gima Rwanda osetimo, Ghana otimo, we are on the right track. Erokamano nya Dr. Ganda. Bende kapok thuolo ng'adwa Dr. Miskela. Bende walosana higni adek mabenja ten piny kejo sebede telo sekta mar thieth. Nono ka riwruok mar KMPDU nusebedo kubuogo ng'anyo kinde ka kinde kin thuolo mar higni adek. Akeni chala mano mar ndiko lakteche chal nade, chudo mag lakteche chal nade. Te counties magwa tano kapod midhiero nitiere. Akeni kaneno sigana mago mag health workers, jotije mag county ma Siaya mabende iwacho ni koro ginyawawa to giwacho ni gisebedo ka gitiyo. Nasese county ma Siaya bende wacho ni winjruok mana giketo gi county ma Siaya kin thuolo mar ndalo 30 mokadho ne gikete tim. Mana giwacho ni chakre odiochieng' ma kawuono ne bende gidhi e ng'anyo. Ahinya na pachi ko tonde gimano. Weche mag jotich mag thieth aparo ni counties wa ose fail workers. Ino ka wasebedo gi ng'anyo mang'eny chakre ker gi governors gi ne donje e telo. To ma chakre gi from even the hiring of the workers. Kidano the highest level of corruption e piny Kenya sani en ndiko jitich. Ni sasa mondo sani ndik daktari nyakichiwa soya mokadho 700,000. To ni ka ida ndiko nurse nyakichiwa soya mar $500,000. Nyaka lab igolo asoya. Kuika ng'ato from ndiko ne osegolo pesa. Okubiti maber ne jopiny. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni singo tetete mosechopo gi counties thoth gi pok gitimo. Osara masate malewo sani ji pok ochulo osara dweche adek. Medical cover kali jatu jo thieth ongegi okumba mag thieth. Gigi miyo jopiny jotichigi wankeno momiyo ji dhi strike.
Mario ending ng'ato nyalo bukre chio kawuono wacho ni unyawawa. Kono se ka pesa ni chamo asoya ni kondiki tich. Ato ko ng'ato ngeji annuity mbedo ndiko ji fresh tich. So the county ko so the cartels ni. Ona si account ki jogo no diknade. No legisadi to gize bewa yindi ko gine no jutu kan nyawawa ni no jutu o joba gid qualified ni no jutu. Ineno. Mana dek en ni sasa milino ka jotich mag thieth wuok oko. Okni okwero jopiny. Any frustration. Kendo ka even sector of health care no setimo changes. We're now on the third minister in 3 years. Healthcare is very, very complicated. To sasa moko keto jatelo mowinjre weche mag thieth. Bobedo gitungni. Wame sani amor kaka jatelo maduali run healthcare. Kata mana kaka Kempidusi tiyo kode. Weche mag interns mano gore negi no se biro moloso. Weche mag medical kaka mano ywak no se keto policy kakare. Weche mag ndiko jotich mag UHC erogete mosani. The only increase any governors, not all of them. Jomoko to maber kaka Sakaja Nairobi ka tiyo maber oyaw hospitali mopogre. Tuti jogo bende mapoko tiyo maber mabenya kwedgi. Kendo most of the counties moko tiyo maber e weche mag healthcare wuok kaluo. Jomoko jomit shani, jomoko yudo thieth manone, hospitali gitiye public hospitals gwenge moko to kaluo pod wan gi ng'ikruok. Migori there's still a lot of work to be done. Siani gi problem no. Nani Homa Bay is now coming up after 10 years of wastage. Kisumu is trying but not enough. Nyaka wangisi governors wanikani usea mwaka utingno nyakutinge to the end. And as I finish ngatopo jwa marishani ndo amo sha ukutikude moko. Sha makosa moto mre shani sha outpatient produkti. Ngat madhi hospital midhi do madok dala. That system produkti. To atama lo praboro madhi wana approach ko 80 to 90% magujo tuo Kenya kae gin jogo madhi outpatient. Atama la park ende mabedo admitted. Kungeni apar gaje ni shati no chulnegi to praboro wacho ni okutiyo. Ko ene voice ane mabujo do praboro is louder than the 10%. A moment they have to find a way madam to mondo sha outpatient health center hivi you walk in and out. To cause get that system to nyaka wabeli wa miss governance wani nyaka gindik jotich nyaka keti yedhe mume kama bandakaro ka dipa ponditi thieth to kikobe niko chopo kayo zenia ni the team test ore oko ira dik kanyo yath ore oko mano kikonyo koni pesa no dikanyi ki reimbursement story roshati mo kendo do detain at the hospital. Otherwise that mo go ka jo turu akanda jo Kenya marketo wache mag thieth mbele. Adani election mabiro wangni ka biro 2027 kila mtu obiro agenda mar thieth. The most important job magavana nigo a devolution in healthcare. Kikubiri gwache barabara ken economic zone that is relevant. Thieth kisemi wa thieth kidimio wakati ukipesa wani ufuka then I can use that money now atingo hala toka pesa batini mani wani mapodaja kagolo muda dhiru thieth dera manyedho jamja ka uso lopa mapuru jamja kuwa auze ka youth thieth mano kikonyowa. Ko every governor, every MCA, every MP kaya kwa jeni kadi sharachi doge mpisa manolose have you asked your MP kakana hilo nebo nikali loso sheria marachi gine kanyi kunya kwa yet jogo mano ongeyo ni wachi mari thieth no is the most important thing, more important than even a road. Kije barabara ki loso to hospital okti obo mati umayite barabara no pikika yoto hospital okti obo mati ukipigire telelite wa kaya school yao to hospital okti obo mayiko professors. So watch my theater is the most important thing majo pinyaka ke mbele kaka di governor mogoti mabela my theater nyako dala mwakelo bende obedigi agenda e watch my theater makare. Come on ero kama na inya kini Dr. Ganda ini ne giwang machal nade seyo ne counties kine mabende unde ko jo chiu thieth counties ntiere kaka seyo se bedo weche mag mibadhi achude cartels mabedo se bedo kari wara dibede cartels gi machiwo letters ne jo chiu thieth madhi thiedhi awatu na ranyisi mo se bedo kate mora nikech county masiako koro duongo jo tije ne nyawawa akemi ndi wach na Yengeni wadak Kenya, wadak Kenya. Yengeni Kenya is a very funny country. One gives straight people. Yengeni moino wacho ni Samini president. Yengeni president mi jimangeng. Nitie jima very bright. Nitie mad people. Nitie jomofuo. Nitie everybody. To one kitwa. One many of us in corruption. Nitie diwadwa medo pesa, yudo pesa kamigitie. Nitie clerk kamoro madwa chiwo pesa sabotiyo. Koro ema gi work on desperate people. So I mean desperate idwaro tich. Ngato nyisi ni siling 1,100 ami tich. Ti yudo idikawo. Sami yudo police
to nyisi ni gini ateri court ibo yudo fine mar shilling 10,000 kimiye 1,000 okateri court imiye. Mano is our attitude as a country. We are so used to corruption manyaka it is a way of life. In kidwa tich nyakichul ngato. Koro in between ji oseng'eyo, conmen oseng'eyo ni kadwa kingiso ji ni nitie tich ka to misi mi chul shiling 10,000 gibo chulo emotimore Siaya nikech onge, there is no way minyalo yudo barua ma oa County Public Service Board before advertisement. Nyaka bed gi advertisement. Mano is the law. Your advertisement bedo e gazette kata internet in your website. Ti apply to shortlisting itimo. Shortlisting ibedo posted publicly. Ni jogi ema bedo shortlisted. Bang shortlisting iluongi interview. Bang interview jibedo employed. Emi yudo barua. To kidhi e office ni abo mi barua mar tich. To imiyo ng'ato pesa to mi barua. It is corrupt. It is illegal. Onge kimidhiyo. You will be fired. Koro mano is unsuspecting people. Jo yudo kalatas mar employment before following the process. How? Koro now nikech in gi kalatas okinyal chuli nikech IFMIS kapok idongo IFMIS. Only legal things enter into the government payment system. Serikal ong'eyo. Koro jogi osafa 2 months, 3 months, 4 months kapod girito chudo. Then after that they are not paid. Koro it is, we must eliminate corruption. Corruption in everywhere. Once we eliminate corruption, to obey straight. Kiki or na SMS ho duarna teach. Please give my daughter a job. I would SMS mangeny. How will I give you a job without a process, without advertisement? Nyaka bed advertisement. Koro kami barua kan corrupt person miya sini miya shilling 1,100. Ami barua. Tandiko ni barua ta sign. Ini di teach. Bang dweche auchiel in gi problem. Adinai gino no kandiko. Where will you take me? Koro it's unfair. It is something that we have root out as a whole government. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo watiek twak makama nikech watine dakika 5 mar tieko twak. Aparo ni achako kodi Dr. Dennis Biskela gi wachni mogik. To bende nawinjo motelo kiloso ni Duale mosetemo timo maber. To ng'eni tend migawo mar thieth ka wabedo koda Susan Nakumicha, wabedo koda Debra Baraza, sani wantiere koda Aden Duale. Debra gini Nakumicha gini gino gitiyo kosi nene wa mochal nade? And it requires ni kasi maukiti migawo no nyaka ibed gi support mar the appointing authority. To Nakumicha nene gi that support, but okay, to that support kano chako gore gi jogo matiyo ama healthcare workers. Kichako laro gi healthcare workers so okibi win. Kendo mano ibo laro tich. Kwano kel Debra ne daktari kendo notemo ndi. Lakini nonge gi goodwill, nonge gi support. Ko gik moko mang'eny manotemo timo, noko yudi support at the highest level. To bende no nyakoma ni muol. To ng'eni governors ka jogo bende ma wigi tek. Moko moko winje to healthcare is almost 90% involved. Ko Duale ng'eni Duale ja siasa. Duale no siep ker bende. Could that political support or you from the president to be doing just such a way manage MPs to be governors gibonge manage. To kaka healthcare workers bende Duale osi not onge healthcare without healthcare workers. Momo pile sasa mandire yuak kata ngur e weche mag healthcare workers. Otemo matek monyalo mondo okonywa. Kwatiko eni nyaka jopiny ng'eni sani healthcare and involved. E yumaduong. To division not akre 2013. To waseneno ni okuti. Emomiyo ker sate ni kasasa modi to keto level 6. Kaka modi to keto level 6. Kicho seneno ni without that agenda koko keto level 6. So there's nothing much ma governors but because governors ani kata ka ngato ko thieth maber ka nyaka wacha. To eno bugima ni Nairobi ko do thieth to kere migo ni sha okti Kenyatta okti. Kuma ne failure ai county cha tok ne mano. Ineno emomiyo koro nyaka wang'eni 13 years later devolution ni osefailwa. To wadio pime nyaka demand either healthcare nyaka duoke a national or if not part of it nyaka duoke national. Why do I say that? Kaginyalo kawo primary healthcare, dispensary, health center, give me counties.
prevention and promoting healthcare. Kind of education ko migi nursery school gi ECDs get to mama better, they do a good job on it. Because no migi gimaginya locha magi mon. To kida miyo healthcare county ni mono manage level 5, manage consultants gimagata gikia giketo minister but health in some counties gin joga na bokondik anywhere. Ndi do manage consultant. To jakoni why is this young doctor earning more than me and I'm the minister? Okay gimangani table. Then pimano no. Dito miyo ko they misrun. Ko why is this level 4, 5 and 6 obe national? Otherwise, mio a county at level 5 to run, channel ni mio county university mondo run. They cannot. Could either would work healthcare, or part of it will be devolved and the rest will be nationalized, or we manage the most complicated part of it, matter healthcare workers, Kate Health Services Commission to manage for them. Because you can't take the amount of Msacha and Nairobi Treasury. Kadu Fuk Governor Modi Kado Fuka. Governor gojo bukai tonga do tax tonga do loan to kore mite bank odongo do fuko pesa ko donjo to ko chula msara on time pesa ko donjo to go piga ko chula on time kule wa man 3 options to jo pinya manyaka initiate that conversation to man okay you don't konyero kitu ine me the thought to watch commission mane wachacha bedo go the doctors commission. Yes, health commission is the easiest one. But governors otambringe ndiko gimanaging healthcare wakazi kama gichieme ka commission cha kondikoji asaya mindi goji yangu chamsadi ka commission ndikoji ghost workers ka ne gi moi pesa ghost nyawa go sadi konya kwa jopenya manyaka get pressure. My hope ni second term Mary William Ruto when now onge gi favors mangai madwa ku governors gi wabu bido gi referendum ma wana support wachi bana majaja kuma ni this conversation national conversation majaja Raila Amolo Odinga wacho ni what support mna kobo wacho ni nyaka issues makuja kujaga kiti beyond the politics. We must take stock of the evolution need healthcare work healthcare evolution bosa kwa ndio piny ko mi omigi chance referendum monoge amua what my governors blackmailing people wawe otherwise I do ko kerero kama no kum support healthcare workers kidu ko mi oje tich motegno duali emigao tumogi jopiny ndikre urusha shani katobeni ngi ngikrok mare berne ngeny moingo rachne kama tino makono duong moingo kama ko be mako chimo kituo ero kama na inya Dr. Miskela Dr. Ganda Kintere County Makisumu wachini mugi kidibeda ngo kalore githoro wach marwa ora kamano but awinjo gima wacho my colleague Mara ngeni na somo gaset ni Moi Referral Hospital nigi bill nigi pending bills mag 3 billion to Mano National Government Hospital na neno ka ogikao lesiampe manotelo JTRH oter Kenyatta Kenyatta National Government Hospital onjo ni nitie corruption kanyo pesa olal so many problems so Mano National Government Facility koro making a hospital national ok solve the problem. It is the people. So why are counties struggle? Counties struggle nikech pesa momio counties tin. Ema jaram Raila wachoga. Give the counties more money. Nikech pesa mangeny kaka Kisumu mio almost billion a day mar health. Ka billion a day 3.5 billion. Pa billion a day chuloji. Gimodong mar tiyo is very little. Tomano is all counties. Koro increase the allocation to the counties, they will deliver. Yes. So, and now actually, one of the maber. No chako ingeni gima watu timosani Kibaki no tamre sign many years ago. Sama Noan Gingilu, who was the minister. No adwa timo gimilo on social health insurance then. To no fail. Ne longa Ngilu bill. Sani, we are brave enough, was said de Kogino. So the decision has not changed. No adwa timo gino 10 years ago, wachake sani. One give problems mangeny, mana dear. But we are in a very good position. Kumawatimo, kumawachomo is better than where we are right now. But kata kumawamako sani, ase wachoni wangi million mia last financial year. So financial year, the following one, 1.6 billion. Actually, was a triple the amount of money is available for the system. Mano enough, mano alone. To pesa go, saniwa mio hospital directly. To hospital no, nigi board members, more community. So community involvement is very important. So sani ki wachoni hospital maonge as
ask your board members, nikech pesa go, the hospital go, you do pesa direct, give budget, give team oversight themselves. Koro, it is up to the community participation at the hospitals to deliver. Nikech pesa imi, it is now autonomy. You do it by yourself. But thank you very much, Aparoni Abu Kanyo, to amorgi this discussion. Podwa discuss, gimu wacho feedback emobo konyowa to improve the healthcare country. Erokamano. Erokamano nya Dr. Gregory Ganda komido thuolo mar twak kodwa mano jatend migao mochung' weche mag thieth e kaunti ma Kisumu kanyakla kod Dr. Dennis Miskela ma bende en jalup jagoro mano kar riwruok mar KMPDO. Nyakorom gajwang' dakika osekadho 37 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo bed makelo we giko mar twak marwa okinyi ma kawuono chenro ma bende biro bang' ma kawuono en chieng' tich adek Lieta oseikore kod chenro mar tedo gi chiemo mar mondo mwane kit tet ma bende oiko. Nyinga Sharon Ong'aw Richard Masane. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre go sipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre.